machielo majabera mara tich adek tarik en 14 dwe mar achiel higa mar 2026. Kamoro mora ma intiere okinyi ma kawuono nyakwara mogia jwang' erokamano ahinya kuom tudri kodwa e lak sechegi e seche mochako chenro mar piny. Bed kodwa nyaka giko. Nyinga Joyce Odur. Nyakwara mogia jwang' piny osero chunguru malo mondo wager piny Kenya machiegni. Nyinga Sharon Ng'ao. Nyakwara mogia jwang' weche thoth ahinya moa ikono odiochieng' ma kawuono en geno mar ni chiero makare kendo ng'wono mar Nyasaye oumi machiegni chenro ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch de Kisumu ka nyakwara mokiewo nyaka Kisango. Joyce Tiona. Achiew makare. Sharon. Achiew maber. Achiew maber. Ogoro Nyasaye erokamano. Chenro kawuono yelach. Nyakwara mogia jwang' bang' ma abobedo ka kelo ni weche manyien. Bang'e to Cleophas bro bedo katai e nonro mar gazet. E gazet kawuono nyakwara mogia jwang' dhi bedo ka warang gazet ma Daily Nation kod mano mar The Standard. Weche mochiw kar kae mokwongo ywak mag okinde ma pacho kae gazet mar Daily Nation iwacho ni nyaka sani nitiere omenda makore lach ahinya ma sirikende mag kaunti nigi gowi mago ne okinde mopogore opogore ahinya law firms mayudore e counties mopogore opogore. Ka kaunti ma Nairobi emotelo kacha gi gowi maromo kacha bilion 21.3 iluwo kacha kod kaunti ma Machakos kod kaunti ma Kisumu ka giluwore kar kata LSK ochiwo ywak margi nyoro kendo giwacho ni gidhi chungo chenro ma kamago bende matimore e counties kod okinde magi duto. Ka ondika limbe ma jatend piny Kenya ntiere godo e masa mar piny Kenya, gazet mar The Standard emomiyo mano pek ahinya. Gazet mar Daily Nation ka omiye pek e ite mar 10 to gazet mar The Standard en e ite mokwongo kaka to bang'e omiye pek gi kuku mar ite mar 5 kiwacho kacha ni Ruto reality check kuom governors 11 governors 2 kende mane obedo kode e kinde mano wuotho ka oyawo dongruok chenro mag dongruok mopogore opogore kata chenro mag nyota ma bende dhi nyime e counties mago mayudore e alwora mar Mount Kenya. Mago kod mathoth akili nyakwara mogia jwang' 12:30 nyaka rom kacha sa achiel mar okinyi kato bang'e wadonjo twak mokwongo kawuono kapod wago tach e weche mag somo. Twak mokwongo nyakwara mogia jwang' achako kanyo chakre sa achiel nyaka rom kanyo sa 2:30 mano mar okinyi. Okinyi makawuono nyakwara mogia jwang' wago namba kaluwore kod grade 10. Wang'e ni jopuonjre nosechako donjo e skul chakre chieng' wuok tich mano mar jumane. Bende kaluwore koda jagoro maduong' mano e migawo mochung' weche mag somo Julius Bitok owacho ni jopuonjre matin kende mosedonjo e sikul. Wang'e ni jopuonjre manotimo KJSEA na gin 1.3 nyaka rom sani wachore ni jopuonje mahao 118 kende mosedonjo e skunde makamagi. Kata kamano wabiro bedo kwa koloni matut kotenre kod grade 10 somo makama pathways mage e kind mamoko geche nade mopogore opogore ma bende jonyuol osebedo ka yudo. Antiere ka gi jagoro maduong' mar Kupet mano mong'ere kaka Akelo Misore kod kete mana ka kapok jawadwa Jaelieta obiro kod chenro mar tedo gi chiemo. Mbako romo chako sa 3 mar okinyi. Nyakwara mogia jwang' mbako romo Cleophas Oluoch bro bedo ka chako kod chal mar fwambo kama mbaka e chenro mar mbako romo abo bedo ka goyo mbaka kod jonyuol ka achiel kod jalony weche mag somo mar mondo mi wameda ne goyo mbaka kotudore kod grade 10 jonyuol ma nyithindgi odonjo e grade mar 10 e skunde mopogore opogore e pacho kae. Bende ging'eyo kit somo ma nyithindgi dhi somo e skunde makamago to bende gisebedo kod dwaro mar ng'eyo ne jonyuol ma ok ong'eyo. Ka mbaka makamano bende abo bedo ka wachwalo e counties kamoro amora ma intiere jofwambo magwa bro bedo ka tudore kod jonyuol ma pod itero nyithindgi e skul mondo winja ne pachgi ka bende ging'eyo kotudore kod lai manyien mar somo mar CBC masani koro nosegweyo ng'wech e pacho kae. Omiyo nyakwara mogia jwang' ichako tudore kodwa kochakore sani. Namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Parni YouTube bende nyalo yudowa achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Nyakwara mogia jwang' kaka pile antiere mbui duto te mag oganda gi nying mar Sharon Ng'ao. Ambi yuda gi nying mar Cleophas Oluoch. Orwakni machiegni nikech ma en ropenya. Wakwongo yuda thuond weche. Where are the teachers to teach this subject? You don't bring us learners and there is nobody to teach those learners. How will we teach aviation without a teacher to teach aviation? How will we teach marine science without a teacher to teach marine science? En gima lit ka nyathini nitere jela ka ngima
nyathi tera jala ka ngima to ka gik to nyathi dhi yudo ka nyathi onge makia gima dhi go dala kata dhi gi maiti kata dhi gi rang'ol kata dhi kode kowuotho akia. Nyakwara Ramogitvlive machiegni en weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Joyce Oduora. E sechegi ma jopuonjre mag grade mar 10 donjo e skunde mopogore opogore mag sekondar mamalo, ng'ur nitiere kaluwore kod chenro manitiere mar tiego jopuonjrego. Ma biro kata ma en bang' yangore ni moko kuom sikunde onge kod lony mar chiwo tiegruok mowinjore ne jopuonjrego, ka wach buge ma onge monego giti godo bende ikoni pod okoyangore e yo makare. George Aoko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Osechako nyiedhore e wi chenro mar somo mageto jopuonjre mag grade 10 masani donjo e sikunde mag sekondar mamalo e thuolo mokwongo. Ma en kaluwore kod gino mikoni en onge mar ikruok makare to chutho ne jopuonj madhi tiego jopuonjre makamago. Riwruog jopuonj ma Kupet bade ma Mombasa koro nyiso luor margi e wi kaka gibiro tayo somo makamano ka onge ikruok malong'o. We have been given learners for STEM subjects, particularly electricity, aviation, marine science, and etc. Where are the teachers to teach these subjects? You don't bring us learners, and there is nobody to teach those learners. How will we teach aviation without a teacher to teach aviation? How will we teach marine science without a teacher to teach marine science? The independence of the JS schools in Kenya will be the beginning of the success of the CBE curriculum in all the schools in Kenya. We are urging the president to rethink and replan and also give directives to the Minister of Education that they go to these schools and see what is happening. Giywak ni kato bedo ni pek mar lony mar CBC ne oketi e lwetgi, piny owacho bende pod orem chopo singo mar ndiko jopuonj mosebedo katiyo kaka kojolo. We also want ourselves also to live a standard life. A teacher cannot be expected to teach in a class while you are suffering, while you are hungry. We are really pleading with you. These teachers have really served this country for a whole year diligently. And you can see from the result that was released. Kindly please find a place in your heart, employ the 20,000 teachers. From tomorrow, we are starting going to the streets in all over the 47 counties in Kenya. We want to say, President, if you want us to travel to Singapore, the Singapore must start from confirmation of the 20,000 teachers. We are calling for autonomy in administration of the junior school. We are also calling for autonomy in sports and other activities in the junior school sector. Magina giwacho kama kuom jotend sikunde bende ywak ni nyaka sani pok giyango buge mowinjore giti godo ne jopuonjre madonje grade mar 10 gino ma bende koro bago thoth jonyuol ni mar gikia buge ma onego ginyiew. We need resources. That is key resource is the textbook for the grade 10. How I wish the publishers take that opportunity and supply this book in advance and make sure that we don't have a challenge. What we experienced previously, where some books were outdated or they were not rationalized, we had to go back to shop buy another one. George Aoko, Ramogitvlive, Mombasa. En mora gi ilo ne moko kuom jopuonjre mag grade mar 10 kod 12 mang'aw manyok nyala dhi nyime kod yudo sombgi tok kalo penja mar higa mokalo ma bang' yudo resto ka okalo kuom jogo ma chunygi ng'won. Tok Citizen TV menyo sigandgi Shalom Mbungua Mumo, Anthony Otieno kod nyawadgi Moses Njiru oyudo sir kawuok kuom gavana e kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja kod jauhala Narendra Naval. Simfro Sokinda gi ler mathoth. Gero nogo ni ber biro bang' midhiero. Odiochieng' manyoro ka jopuonjre ne donje skunde mag senior, Antonio Otieno ma bende notimo penj mar KJSEA to nodich gi ohala mar uso pie kar dak ma Mukuru matemo konyo min mare chulo omenda mag tiyo godo pacho. Kata obedo ni Anthony notimo maber e penj ma higa mokalo kendo yudo points 56. Chan nomiyo ng'weng'o mapek okwako chenro mare mar dhi nyime gi somo kalore ni min mare ma en miyo modak kende kendo ka oting' nyithinde kende ne onge nyalo mar tere skul mar senior. Mtoto wangu alitwa shule, sina mamlaka mali nitampeleka.
Sina nguvu mali nitamfikishia, lakini Mungu aliyejua anitetee. Tokwang jo ima citizen menyo sigande mano koro dong mana kasigana kalorani Anthony koro yudo sir mar somo kowuok kuom gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. And so I quickly texted Trevor and asked him, how have they gotten assistance? And so I think during a break he called me and told me, Bado. So I said, let me commit. Normally we have a scholarship program in the county, but that one is not onboarding the new class this year. So my foundation is the one that will sponsor you too. Tama kamano bende orienya wadgi masigande ket gi mano Moses Njiru mano yudo points 65 ma bende wuok Mukuru. We will support him in university. So when you come, we will also support you throughout it all as you go ahead. Carolina Kinyi ma en min Anthony onyiso mor mare kuom sir makamano. Onge gik ma Nyasaye ok nyal loyo ko gik moko duto ka Nyasaye ok nyal chung. Adwoko ji duto tero kamano nyaka Governor Sakaja. Anthony gi Moses ne okoyudo mana sir mar somo kende. Computer systems. Dwaro gi duto nonyiwnegi ka gima mit ni ne giyudo osuoyo kod gavana nyaka skundgi manyien State House Boys Nairobi. Komachielo japuonjre Shalom Mumo mawuok e kar dak ma Dandora Nairobi manatimo matek e penj mar KCSE ga mokalo kendo yudo points 38 okwanyo hawi tok ja ohala Narendra Naval singo kawo ting' mare mar puonje nyako tiek sombe mar masters. When I heard that the boy is a single mother and the boy is looking for the sponsors, if he gets sponsorship then only he will be able to do the university. I could not sleep till morning about 3:34 and I wanted to go to Dandora to see him in the morning, but I'm very, very blessed that I am seeing both of them now here. Mumo bende goyo gi chung ka ja ohala ni bende ochiwne tich mobiro chako kotieko sombe mar degree. And I am sure that boy will do very well. We will sponsor as a company up to his masters. Whether it is not available if it is not available in the country, we will send him to overseas to study for the master. And also I've given him the appointment letter. As soon as he comes back, his job is confirmed in my company. Also I have written the salary will be 500,000 Kenya shillings every month he will get. I really appreciate his efforts for paying my school fees. It is such a difficult task, yeah. So I'm feeling very happy that my hard work has paid this, and now I get a full scholarship up to masters, whether in the country or outside. I'm very, very happy. En adiera ni gima ng'ato nyalo lokore kata e bwo dakika achiel. Roweregi manyoro ne neno malich gi riyo mar somo tinende buonjo gi picha maler mar kama ngimagi ochomo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Migao mar arita kaachiel kod migao mar somo ochako chenro mar timo apedha e skunde ahinya to mag sekondar mar mondo mi oduok piny kwan mag jopuonjre matiyo kod yedhe mamero ji. Jalup County Commissioner ma Udli mano Janet Chirchir koni thoth jopuonjre magiyudo katiyo ripodegi nitiere e kind higni 12 nyaka higni 17 ka jalup japuonj ma Moi Girls to yango ni kwan jopuonjre matin magisebedo gi chandruok go thothgi tiyo kod ndawa kaachiel kod nyasore. Judith Omondi gi ler mathoth. E dwe ma okwongo ma jopuonjre donjo e skunde ahinya to mag sekondar, migao mar arita kaachiel kod migao mar somo ochako tiyo kanyakla e timo apedha ne jopuonjre manyalo luchore donjo kod yedhe mamero ji e kuonde somo. Kawuono e kaunti ma Nairobi, migao ni ochako kod skund sekondar ma Moi Girls Kibra kapok gidhi kuonde mamoko, kendo ka jonyuol mane okelo nyithindgi ne ochun kod pedho mwandgi duto mar yango gik ma jopuonjre go oting'o. I was wondering maybe my daughter maybe has something and I didn't know, but I was quite confident. We feel that exercise is very necessary because at a school like this and with these kids, we need to tighten this fight against drugs. Kaluwore kod duol makedo kod yedhe ma ok opodhi e pacho kana kada, achiel kuom jopuonjre 50 e pacho ka mag skunde sekondar yangore ni osetiyo kod yath mamero ji mar heroin. E skul ma walimo kawuono,
Jalup japuonj maduong' yango ni ndawa kod nyasore ema osechandogi kod jopuonjre ma osekelo midhiero e skundno. The drugs that we have cigarette, a few cases of bangi. So we are glad that the government is on board assisting our schools to control these menace. Ripodno bende yango ni atamalo 46 mag jopuonjre mag mbalariany osetemo tiyo kod yedhe mamero ji, ka jalup County Commissioner ma Woodley Janet Chirchir ma en achiel kuom apisas mane timo apedha kawuono koni thoth jopuonjre ma giyudo ripodegi ni e kind higni 12 nyaka 17. Skunde ma Kibra pod ni e rameny mamalo kalore gi rang'iny mamalo ma pod changa chwakore e alworano. Kibra sub-county, we have a lot of drugs. We have a lot of illicit brews. Kuna changa mingi sana. And that one, and also there's a lot of school dropouts. Like within Kibra sub-county, even if you walk today, you will realize that you will find a lot of youth who are idling around. Actually, when it comes to cases, especially for the learners, we have as early as 12, between 12 and 17. Nyaka sani maromo jo Kenya milion 3.2 tiyo kod yath achiel kod kong'o ka otelo e listi. Gino ma jatend piny William Ruto e twak mare e chak higani ne oyango ni nyaka tieki. Alcohol remains the most widely used substance, with more than 3.2 million current users. Initiation often occurs between 16 and 20 years, and in some cases as early as 7 years, exposing children to lifelong harm before even adulthood begins. This crisis demands decisive national action. E kinde ma apedha ni dhi nyime skunde, tich maraput mar migao mar arita bang' romo kod jatend piny bende dhi nyime. Achiel kuom tija pod ni en neno ni ji ma yedhe oseketo ngimagi kama rach odwoki e lai makare kokalo kuom thieth kod twak. Chenro ma jatend piny ne okoni okumba mar thieth mar SHA biro konyo. Judith Omondi, Ramogitvlive. Jatend piny Kenya William Ruto oseyo josiasa matiyo marach gi rawere ma pacho kae e yore mag siasa kendo wuondogi mar tiyo marach kod omenda ma sirikal chiwo negi mar chako ohala. Nowuoyo e kaunti ma Samburu e kinde mane otelo e nyasi mano mar nyota kama nochiwe siling 50,000 ne rawere ka oseyo jotelo makwede kendo siko goyo mbaka yiero mabiro kako machielo to gionge gi agenda ne rawere. Opoyo rawere ma pachoka kuom nyiso sinani e tijegi gino ma osechiwo nying maber ne piny Kenya ahinya to e pinje maoko ka osingo chiwo sir mowinjore ne rawere mayudo thuolo mag tije e pinje maoko. Vitisho, wachaneni na uchochezi. Hawa vijana, they want a future. Wanataka kujua ajira itapatikana wapi. Wanataka kujua masomo wataendelea namna gani. Wanataka kujua biashara watafanya namna gani na watapata usaidizi wa aina gani kutoka serikali yao. And that is what we are going to do. And I want to assure you, the young people of our nation, that this administration, we have developed for the first time the most deliberate plan for the young people of our nation. If you have friends, if you have neighbors, if you have people whom you know who are either masons, they are carpenters, they are electricians, they are whatever it is that they do in terms of trade, but they don't have a certificate, sisi tutawalipia certificate, wapatiwe certificate. Ndio huyo ambaye haja kuwa na certificate, hajawahi kwenda college, pia tumuwezeshe kupitia kwa serikali ya Kenya, tumwezeshe awe na certificate, ndio the next time anaweza kwenda kwa affordable housing, anaweza kwenda mahali popote, aende akiwa na certificate yake, apatiwe ajira, ndio tuhakikisha kwamba no Kenyan is left behind. Jokanyo magduon bura mar ODM ma Kisumu kotelnegi kod jakoma mar kamiti mar county no Paul Akeyo
orwako chunga mar kuku mar ODM mar chako lalruok e kind UDA gi ODM kokalo kuom jatenda piny William Ruto motelo ne yiero mar 2027. E kindeno bende ne giyango chung margi e tok Oburu Oginga kendo puodhe kaka ogai margi mano mar duond bura mar ODM. Gitilo ni ODM ochung motegno kendo gigolo siem ne joma temo tungo kendo ng'iko duond bura mar ODM ni biro gore e pigi lepgi e sema ODM to podi biro dongo ka ongirore. Riwore gi party kaka nyokale Central Management Committee under chairmanship mar Dr. Oburu Oginga ni wariwore kendo wacho gi dwol achiel ni waungo mkono kata wariwore gi wach manyogi wacho ni mondo chama wa ochak wuoyo gi chama mamoko. Jakom nosesiemo yo to buru poko bayo yo no kata moluwo bath yo ene chunyi yo wuotho to joma gwaro toke joma rock the boat kagine iye to gidwa muko bath boat mondo boat sink. The boat will sink with you, but we are not going to sink as the party. Ene mudhi bede negotiation table. Ene mawadhi loso kode sirikal. Wane I sirikal mar broad based mane Raila Amolo Odinga wewa. Tema Dr. Buru is one of the negotiator manomiyo Luo and ODM odonjo a broad based. The party leader we know is none other than Senator Dr. Oburu Oginga. Jakenya moro ma ong'ere kaka Benjamin Okumu ochopo e doho ka odwaro mar mondo mi doho okaw okanga mapiyo mar donjore e mano ma owacho ni en dewo dhoudi mamoko ka ithiro mamoko e thuolo mag tije mamalo e bad migawo mar keyo teko sitima ma Ketrako. Okumu oseyo kuku matayo chenro mag bad migawo no kata board of directors kuom dhi ataro gi chike ma pacho kae kendo miyo ji tije kaluwore gi dhot magiaye. Wacho ni 5 ewi 9 mag jotelo mamalo mogik ya e dhot achiel gino mowacho ni dhi ataro gi chike ma pacho ka madwaro mondo mi oganda thuolo maromre mag tije e apise piny owacho. Odwaro ni doho otim yiero manyien mapiyo. Riwruok mar okinde LSK oseyo ng'eto mar jayal buche mar doho mamalo ma Nakuru mano Samuel Mohochi mane ogoyo marufuku chenro mar migepe mag sirikal mamalo kod counties mar tiyo kod okinde maoko e buche mag gi e doho. Jakom LSK Faith Odhiambo wacho ni mano en chenro mar mayo okinde maoko nweng'o mag gi taro mar chik kendo singo mar kwedo bura makamano e doho. Chris Owino leronwa mathoth. Ng'eto mar bura kod jayal buche mar doho mamalo ma Nakuru Samuel Mohochi odhi nyime kod wang'o i okinde pacho kae mawacho ni ng'eto makamano dhi mayo okinde yoregi mag nweng'o kaachiel kod thiro lony mar chike. Kagitwa kod jofwamb weche e log tich maduong' mar okinde e wang' apaya mag Tanga Road e bore Nairobi, okinde e bwo telo mar ogai margi Faith Odhiambo wacho ni ng'eto makamano odhi ataro kod chike ma pacho kae kod chike mag pinje maoko. E piny ngima gikawoga private practitioners. Nikech private practitioners biro gi certain experience gi expertise mantie e serikal ugego. Inenoga kata seche moko serikal wakawga kata okinde mowuok e piny moko. Koro ok wanyal wacho ni wang'ado bura opokimiyo kata law society kata okindego mobedo affected opportunity mawinjogi. E bura mane ochwal kod ji 7 e nyim doho ma Nakuru, burano wacho ni sirikal mamalo kod sirikal mag counties tiyo kod omenda mathoth e kawo kinde ma oko e kinde ma sirikal to ni kod aton jener kod okinde e bed migepe duto mag sirikal kod counties duto 47. LSK kata kamano wacho ni kwan mag okinde mag sirikal tin ka ipimo kod buche ma idonjo nego sirikal e doho. Moloyo to kaka koro kaka IEBC samo tim election makuru cases nitie lord wato nitie kuru IEBC nigi lawyers adi. Digi dhi kuonde gi te to kama gi win within 90 days to 6 months to gigo rumo. Ai to kaka koro cases ologi te pesa di ma gibro chulo to by elections ma gibro timo tadi kigo garama go gimo chul lawyer mane mi pani di bed mamalo.
Omiyo magi endi en gimoro ma ng'ato timo atima gimoro mong'eyo ma nyako yiem nikech ong'eyo nang'owa odwa mna hinyo wakinde. Sirkal owuoge wacho ni tij tek onge kant gintie gi ji ma gindiko onge professional mora mora mibo mi tich. Mane kaka wawacho ok inyal kaw ni okinde kende to waneno daktache imiyo tich ichulo gi serikal to seche ma gidhi strike be gikaw daktache moko bioti e hospital go. Nurses be ineno kitimo kamano, engineers nitie moket gi serikal kini pod gikaw engineers gi contractors gi architects mowuok oko to ineno kaka pesa mang'eny itiyogo kata moingo kata kiwacho ni pesa ma ichulo go kinde. Faith Odhiambo ose ong'eto mar Justice Mohochi ka owacho ne onindo nyakonchiel ka bende osingon LSK bro dhi e doho mar Court of Appeal mar kwedo ng'eto makamano. Doho chalo kaka kanisa. Ntiere en lad en gas. Ntiere doho mamalo mohingo mosagolo wach ni jo ng'ama kama ochuli. Onge kaka doho mapiny chalo padri nyalo kwero bishop ni kik itim wach kama. Koro wakwero mano kelo nywandruok ahinya weche mag chike. Wabo dhie court wapango wabo file application to set aside those orders. Nkich waneno mano en njama ma hakikisha ni okinde oknyal yudo tich ma affect independence of the legal bar. LSK bende obogo chako chenro mar goyo kogno jal buche duto mapacho kae poni gidhi nyime kod golo ng'eto ma odhi ataro mar chik. Unless this trend is nipped in the bud and with the requisite firmness it deserves, we are prepared to agitate for a radical surgery as a means to uphold and protect our constitution. Ng'eto mare, Justice Samuel Mohochi ne okumo sirikal mamalo kod sirikal mag counties kuom kawo kinde ma oko e buche mage kaachiel kod chungo chudo mage nyaka bitiek winjo bura makamano. Riwruok mar okinde pacho kae LSK wacho ni ng'eto mar jal buche Samuel Mohochi en chenro mar deyo duond okinde ka bende gi singo matero dhao e dhod bad migawo mar doho kendo chako chenro mar goyo kogno jal buche duto pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Rawera ma jahigni 25 madhi nyime kod twech mare e kar twech ma Kendege e kaunti ma Migori dhi nyime kod yudo thieth bang' atamalo 55 mar dende wang' e masira ma nyaka sani telo mar kar twejno wacho ni okel gi nyuka maliet. Kaka jafwambo marwa George Juma lero, familia no koro yuago ratiro kod adiera. Penjo thoth malodwo ka otende kod hinyruok e yor wang' maromo atamalo 55 mar del ma Lawrence Oguda, rawera ma jahigni 25 ma osebedo kadhi nyime kod twech mare mar higni 6 e kar twechno mar Kendege kaunti ma Migori ne oyudo. Kada ben lipot yango ni rawerani ma sani yudo thieth osiptal maduong'no ma Migori ne duwang' marach e dende kinde maromo dweche 2 mokalo. Familia mare ne obedo kod ng'eyo mana jumbe 2 mokalo. Ok ang'eyo ni to nitiere gimoro mopondo koso odiye ni mondo kik owach gimoro kane nitiere koso kanye ma ok ang'eyo nikech kaluwore gi gimokwongo kona mokwongo niya ng'ano winjo dholuo tinene gi ka ok angima tijgi ne en tich rito mabuse ka dino ringi kata ni dino pondi dong dino manye. Chich mane min rawerani ma otwe Carolina Koth ne nitiere go kaka janyuol mane omiyo limo ka twechni e kinde bende ok en mag limbe ema ne omiyo yango ni wuode ne nitiere kod rem malich bang' atamalo maduong' mar dende ne owang'. Penjo ni to kane gini otimore dak nugochona to odwoka ni nitiere ga kakiluwo chenro kogik tarik 7 to godhiambo daktari ogochona okona ni nyathina otimore nade wa osetero osiptal Migori district owe puro koro ng'ama nyalo shughulika ne kanyo timore nade wa onge en osedok gi mabuse mane konyo nyathini. Akoth wacho ne yudo penjo mathoth ka wuok tend kar twechni kapok ne omiye thuolo mar chopo ir wuode mane nitiere e kar thieth moro mar dispensary machiegni kod jalani kama ne nitiere kod rem mathoth. Owacho ni nyaka sani pok oyudo ler malong'o ka otend kod hinyruok mawuodeni ne yude kar twech ka gombo mare en mondo koyude adieri kendo piny owacho bende koro konye mondo wuodeni oyud thieth malong'o. Koranta kwayo mana kony jodalawa nyathina oyude kony nyathina ochangi en gima lit ka nyathini nitere jela ka ngima
nyathi tera jala ka ngima to ka gik to nyathi dhi yudo ka nyathi onge makia gima dhi go dala kata dhi gi maiti kata dhi gi rang'ol kata dhi kode kowuotho akia. Bedo ni rawera ni ma dende 55 wang' ne oketi ka yudo thieth e dispensary kuom kinde oskel penj mathoth kaka ilero kod jalony e weche mag thieth chalo ma Migori Dr. Michael Kibira. The burns are quite severe. They're about they are full thickness burns actually. Ideally, the burns, the degree of burns that he has have to be dealt with in a burns unit. So far in Kenya, there is only a single burns unit in Kenyatta. Kibira wani bedo ni hinyruok mar wang' mane rawera ni oyudo ok ne otim ni thieth mapiyo piyo makare omedo kelo midhiero mathoth ne jatuone. The burns were not being covered. They were exposed to the environment, so that's how he probably got the infection. We are looking into, like, if he gets emergent intervention, he can actually pull through. Jolony chik mag thieth siptal maduong' ma Migori wan rawera ni dwaro thieth e yor lony mamalo mondo koro kuo kabende gitemo duto manyalore mondo koro yud chang. We were trying to see whether we can get some blood and do a dressing, at least for him to go. Even when he's going to the other facility, he will be comfortable enough with the travels. Tend kar twech mar Kendege olero rawera ni ma osebiro kadhi nyime kod twech mare kendo nego teg twech mare higa mag 2017 ne oriko tedo nyuka ne jowetene mamoko ma otwe e kinde mane okier molwar nyuka kendo ne okelo wang' mare. George Juma, Ramogitvlive, Migori. Nyakwara Mugajwangi report mar Jojuma kuwuoka e kaunti ma Migori ema chopo gode giko mar weche manyien na okinyi makawuono. Yena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch bro bedo katai e nonro mar gazet. Warom kendo kangoromo kanyo sadek e seche manga tai e twak e chenro mar mbako romo. Riti masani nyenga Joyce Odur. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com or simply send your shopping list on 07 10 487 487 and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To nasome polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kura timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka, to wachwako gi. Kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogitvlive. Kick by.
January doesn't need to start loudly. It can begin with warmth, with ease, with moments that gently bring you back to yourself. This January, reset in Mombasa, where the ocean sets the rhythm, mornings feels lighter, and the days unfold without pressure. From just 30,000 Kenyan shillings per person sharing, enjoy 3 restful nights in Mombasa, warm waters, coastal comfort, and time that feels unhurried and kind. Because sometimes the best way to begin the year is by choosing familiarity, rest, and space to breathe. Start somewhere quiet. Reset through our view. View travel. Dream, explore, discover. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo hala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka kuong ng'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakora Mogejwang oyawre kino machiemo chire kar kae nonro mag gazet chakre sani nyakora Mogejwang ka kod gazet mano ma The Standard kod Daily Nation mano go kar kae waselieko kuma chire podora medo mana lieko ni mar mondo mi waranga ne ni kae to weche chal nade dhi bedo kaka tai nyinga Cleophas Oluoch jaki sumo kanya kwar mokio nyaka sango ka wantiere kodi kae achiel ka achiel an kae kod Boniface Otieno abedo dano no goro gazede ariyogi ka wantiere kar kae Boni oyawre kino machiegni wishing you happy new year. Yawa chenro mokwongo mari mar higa ni Ramogitvlive. Erokamano Cleophas kuom gwel makende. Waduoko ni Nyasaye erokamano kuom tayo watieko higa mokalo e yo maber kata ne wan gi misukosuko mane nitie e wang' apaya kod problems mane nyalo betie last year. Wago ni Nyasaye erokamano kendo kuom yienwa mondo wane higa manyien joma thoth okochopo higa manyien mar 2026 but wan jogo mochopo wagone mana erokamano. Mana kaka iwacho mae chenro mara mokwongo kodu e Ramogitvlive kae kendo wageno ni wabiro bedo gi moko ka wakonyre kaka jofwambo lidho ni nyaka Ramogajwang' gazet pile ka pile. Otherwise erokamano kuom rwak makende Nyasaye otawa kwa chako chenro makawuono. Erokamano ahinya obedo kodwa duto kama wantiere kar kanyo nyakora Ramogajwang' wachako ka kod sigana mantiere e gazet kawuono mar The Standard. E gazet mar The Standard kawuono kae ondike kacha maduong' ni Ruto reality check. Wacho ni kae koro kuom governors 11 ariyo kende ne ochopo chenro mane Ruto ntiere godo e masawa mar piny Kenya. Dipo ni en mano ma jolony koro wacho kar ka ni jatend piny Kenya nyego chak go kwan. Iwacho ga ni kwan nyaka go. Ka gin joluo, jaluo must calculate. Koro sani chopo kama koro recalculation ni chopo mano ma support mare mar jatend piny Kenya William Ruto ahinya en masawa mar piny Kenya. Mae maripo ni miye wich bar. En adier ni siasa ma Kenya kae osekawo kore kendo anyalo wacho ni kani warango chien kacha to jatend piny Kenya moluor migosi William Ruto ne en ng'atno ma kizungu luongo ni the darling mar jo Mount Kenya region. Ne en ng'atno ma ne nenore kaka ng'at ma chiegni sana gi jo Mount Kenya region. Ne owuotho kodhi arambe mopogore opogore, odhi e kanisni Jumapil ka Jumapil kendo seche mane owuotho to jotelo mang'eny kabisa mawuok Mount Kenya kacha ne wuotho kode sechego. But anyalo wacho ni higni 2-3 mosekalo oyudre kama tek kabisa makata kodhi e limbe kaka nyoro aparo nyen county ma Nyeri kocha to oyudre ka jogo mawuotho jotelo mawuotho go tin sana. Iwacho maber ni out of 11 governors
nyoyudore ka en gi governors ariyo kende ma nyowuothogo to kata MPs ma oboke ni ondiko ka en nyowuothogo gitindo gichopo kata 5-6. Aparo ni odhi bedo gi tich matek e Mount Kenya kendo aneno ka gazet moro ni ma Daily Nation to ndike ni ochako plan manyien mar neno ni to dwa gain support mar Mount Kenya votes e yo machalo nade. Ang'eyo ni jatend piny Kenya en ngatno ma wechene mag siasa osekoma, nyalo wacho kamano, kendo ponono ni nyalo biro gi strategy manyien ba kata oyud kata 30% ama 40% e kura mabiro. Gino mang'eyo kaka jafwambo en ni support manoyudo mathoth cha, in my personal ratings aparo ne en 70 to 80%. Kotemo kabisa wang'ni to maybe 50%, but my bro luwre kod ing'en japiny magoyo kura en ng'atno ma make decision koluwre kod weche mopogore opogore. Pod wan gi time as we go into elections mabiro mbele kae next year. Koro en gi time mar neno ni to obro timo nang'o mondo mi oyud support mar Mount Kenya mok bi bedo gino mayot kabisa. Problem manobedo go maduong' kabisa en ni jalupne machon Rigathi Gachagua ne giweyorego, to yudore ni Rigathi Gachagua nodhi e ground bo oyudo support mar jo Mount Kenya mathoth sana. Kang'eyo gimoro mobro timo kaka number 1, but en jasiasa masewacho ni experience mare ni malo kabisa, kendo okanyalo wacho ni okobi yudo support no, but gimang'eyo ni samoro okobi yude akwana tamalo mang'eny kabisa moloyo manoyudo last year. Yiero mokalo no. Yes. Nekoro mojwang' soma ne kacha ite mano mar abich e gazet mar The Standard, kaeto bang'e kiyawo gazet mar Daily Nation giyude ite mar 10 sigana no chal gi mano makoriko ni kacha ni Ruto's plan to regain support in Mount Kenya. Walidha lida nyakoro mogijwang' bed gi siso mar some koro kiyude bet kode pinyo makare. Ite mar 2 gazet mar The Standard kae nitiere chenro ma sirkal bede koro chako mano mar yudo doses maromo 1,100 kod 10 mago mag yedhe mabende inyalo ti godo e geng'o kwiri mag kute mag ayaki. Wacho ni Edo State to receive 110,000 doses of injectable HIV prevention drug. Mae wacho ni dhi bedo ka itimo e kidienje mopogore opogore, mano ka ibiro kata kiyudo moko ka wuok e sir mano mar Global Fund, kama chelo bende wuok e winjruok mag pinje ka pinje, ma wacho ni government to government mano support mabende biro kata kichwalo e counties. Yangore kar kae gazeti nyagoro mujang kisome piny kar kanyo matin kanyo dhi yude nitie kamikoni kanyo ni doses mokwongo gidhi bedo kae chiwo kalore kod priority areas magu gin magi. Iwacho maber ni gwenge mosebedo ka landruok mag kute mag ayaki ni malo gibedo kata kae miyo sir mokwongo ondiki kar Kenya koro mondo jwang' kaunti ma Siaya, Kisumu, Mombasa, Machakos, Homa Bay, Kisii kod Busia. Anyalo wacho ni en gino maber kendo odhi kelo fungruok maduong' kabisa ni jogo man gi kute mag ayaki, kata wan kaka piny mar Kenya ikruok marwa ne kedo gi kute mag ayaki ama jogo moseyudo tuo mosebedo ka chandowa ni. Anyalo wacho ni higni mosekalo 2-3 ama 5 mokalo, Kenya osegoyo okang' mabor sana e kedo gi tuo mar ayaki, kendo an anyalo wacho ni seche duto kata jogo mosebedo koyudo tuo ni, moko kuomgi aneno ka tinde giwacha wacha open ni oyo anto state mara chalo kamae kamae, kendo awacho ni seche ma iyangori biwacho ni anto an gi kute mag ayaki, aparo ni gino ma osebedo ka chandowa en ga stigma, nikech samoro iyudo tuo ni to idhi lorori e ot kacha, okidwa bedo kama ji nitie, okidwa muonyo yath, okidwa chiemo, koro biro yudori ka in kama tek kabisa. But seche duto ma iyangori number 1, aparo ga ni mano e step mokwongo kabisa mamiyo in kaka dhano ibiro yudo ni iendelea gi maisha mari mapile pile ma ok ipond kuma ji nitie and the rest. Mar ariyo, anyalo wacho ni sirkal osetemo kabisa kelo yiedhi. Iwinjo ka sani giwacho ni gibiro kelo injectable doses. It means ni pile ka pile through the partnership mag chalo kaka Global Fund giri, iyudo ka development nitie ama wagoyo okang' wan kaka jo Kenya, wan kaka jo pinje mopogore opogore eneno ni to wadwa konyore nadi e kedo gi tuo mar ayaki pacho kae. Anyalo wacho ni
wabedo joma otang' seche duto. Iwachonwa ni seche duto ma wariwore kok en jogo mantie keny to wanen to watimo nang'o. Aparo ni Nyakwa Ramogitvlive winjo gima wacho ni maler kabisa, kendo en hawi marach ni counties magwa makaluo ema seche moko osebedo affected, Siaya, Kisumu, Migori, mana kaka isewacho. But ageno ni waneuru ni to wadwa dak nadi, mana kaka asewacho chien kanyo, jogo ma riwore ka kun jogo manie keny to neuru ni utiyo kod weche mowinjore mondo une ni to kulando tuo mar osebedo ka chandowa e higni mang'eny ni. Otherwise aparo ni en paro maber kabisa mondo mi wago okang' madongo mosebedogo e neno ni to waduoko chien nadi nyaruok mar tuo mosebedo ka chandowa pacho kae. Erokamano. Mano kantie kar kanyo koro Ramogitvlive hiso mar ariyo podi malo kanyo nitiere weche matimore Homa Bay. Mano briefing mantiere bathe kae gazeti mar The Standard. Homa Bay jopuonj koro dwani mondo tim yiero manyien, mano yiero no mano mar jokupet. Wacho ni yiero no bedo kacha kod tulo, nitiere guns mano chopo kar kacha kendo no njao. Yiero makamano mane itimo chieng' Jumapil e mbalariany no mano mar Tom Mboya. Gigo mosebedo katimore kod gwenge ma opogore opogore. Nyakwa Ramogitvlive yudo ne thuolo mano mar rango kanyo ni to idhi time yo machal nade. Nitie jogo mosewuok oko kendo mar wacho ni ok giwinjo kata ok gimor gi duoko manogol kacha, en mano mar Tom Odhiambo kaachiel koda ka Peter Otieno, mago candidates mago mabende koro wacho ni yiero ni ne otime e yo machal nade, gidwaro mondo mi onwo yiero makamano. Matimore kod e kaunti ma Homa Bay, piny kar kanyo kalure kod sigana moro kae kod James Omoro owacho kar ka ni lakteche mano ntiere piny kabisa kanyo kang'irange, doctors issue strike notice mane kaunti ma Homa Bay, mano mapod ntiere kar ka koro nyaka sani gisebedo kae ka gikwayo mar mondo mi okonygi, mano ka gintiere e kaunti ma Homa Bay. E ite mar adek kae wadani mondo mwarang' Nyakwa Ramogitvlive ka nitie sigana machielo ka motenore kod uso mano mar share ma sirkal osebedo godo, mano e kambi tudruok mano mar Safaricom. Jatend migao mar weche mag omenda John Mbadi kaachiel koda ka jagoro mongirore migao no mar omenda Dr. Chris Kiptoo nyoro nochopo e nyim komiti mano mar od bura, kendo penjo maduong' en ni ere kaka gidhi tayo chenro ni. Atamalo 35 mano mag shares monego bed ni mano shares mane sirkal ntiere godo, ka gidhi uso 15 atamalo 15 mag shares, keto gi gidong' kod atamalo 20, to kambi tudruok mabende iuso ne shares gi dhi yudo thuolo mano mar yudo shares marom koro 35. Wach ma jod bura bende penjo kar ka ni miyo kambi ni miyo ne Vodafone miyo thuolo machal nade mano mar tayo kata bedo kod mbi. Sirkal dwoko kar kae boni ang'e ma moro bende ma isebedo kiluwo ni gidhi dong' kod mbi margi podi, nikech gidhi bedo kata gi board representation ma giwacho ni kata nyaka bed ka imiyo gi pek ahinya ka ntiere kar kacha, kaachiel koda ka shares ma pod gidong' godo ok ni gidong' marach. Ma giwacho ni nitiere infrastructure funds e kind weche mamoko mawacho ni gin capital fund ma idhi bedo kata ka gin omenda minyalo ti godo e weche mag dongruok mag piny. En adier kaka isewachono, kambi mar Safaricom sirkal pango uso shares mage, stake mare e Safaricom through kambi ma iluongo ni Vodafone. Mana kaka isewacho ni Nyakwa Ramogitvlive gibiro offload 15% to gidong' gi 20%, to giwacho ni ging'iso japiny ni seche mwatimo kamagie ok wabi dilute stake maro, ok wabi bedo jogo makoro wan kaka sirikal stake maro e Safaricom ok bi bedo gino maoyo, pek marwa bro bet kacha nikech kata wabro bedo gi board representation e Safaricom. Aparo ni sirikal wacho seche duto ni seche ma giuso stake margi e Safaricom ni Vodafone, gidwaro ni pesa mag generate gitigo developing infrastructure ma pacho kae. Ok aparo ni en paro marach, lakini japiny penjore ni in kaka sirikal stake mari nyocha duong' kabisa e kambini, to all of a sudden iwachonwa ni idwa uso 15% at paro ni en 204 billion gima chalo kamano. Japiny penjore seche duto seche mitimo kamagie interest mare ni kanye. Emomiyo aparo ni Mbadi nyoluong kacha kendo dhi ng'iso japiny ni ooyo kata watimo kamae pod wabro bedo gi controlling stake e kambi mar Safaricom ni. Kambi ni
ma Safaricom ni en kambi ma anyalo wacho ni bedo mare pacho kae osekelo ber kabisa ni jopiny. Waseneno ka gin gi programs mopogore opogore kata mag puonjo nyithindo ma ochano. Gin gi water projects e counties waseneno. Gin gi programs mopogore opogore, omiyo japiny seche duto gino ma Safaricom timo ama gino ma serikal timo gi Safaricom en gima at the end of the day biro ga to affect ngimawa. Anyalo mana wacho ni seche ma National Treasury timo gima chalo kamagie, interest mar japiny ema mondo obed mbele, gido duto ma gibro timo. Gipar ni connection ma Safaricom osebedo go gi jopiny en connection matut kabisa. Omiyo kik gidhi e deal mora mora manyalo mi japiny chak penjore ni to sirikal timonwa kamae e yo machalo nadi. An amor sana gi kampuni ma Safaricom. Jomoko seche moko awinjo ka ng'ur kawacho ni ooyo gi dominate kabisa. To anyalo wacho ni seche ma ipenjori ni to Safaricom ema en dominant. Awinjo ka ng'ato wacho ni an Safaricom ni rates gi ni malo kabisa, kendo kata ka keto pesa e simba kae asemana goye 2-3 minutes orumo. To anyalo wacho ni ka japiny ni Safaricom invest kabisa e infrastructure mare. Omiyo iyudo kata seche duto kitiyo kod line ma Safaricom kiwuoyo gi nyawadu tiyudo koler kabisa. Ok awach mar Airtel ok ler kabisa, but anyalo mana nyiso Airtel ni sa ochopo ma nyaka to koro gibende kisungu luongo ni they must up their game mondo giyud kaka ginyalo compete gi kampuni ma Safaricom seche duto timo ohala pacho kae. Koro mojoko wuok e mano mar gazet mar The Standard pod itino mar adek piny kar ka ntiere moro ma wadanwa rangi konya tere gi bathe konya matin mondo mi wanene kae. Uganda shuts down internet ahead of polls. Yiero biro ka tarik 15 dwe ni mokwongo. Internet mbui oboke mogolo odiochieng' manyoro loruru wechego mago mag mobile network operators mago mano ote mano kuonde kacha wacho ni nitie machielo bende mar internet service providers mondo mi gi shut down internet mano kochakre odiochieng' manyoro saa 12 ma midhiambo. Piny Kenya wantiere kar kama piny libamba nono gima chalo kamano bende piny Tanzania. Anyalo wacho ni election and process Cleophas, mano gima nyaka wang'e. To seche duto ma wantiere process to waneno ka achiel ariyo in the process ok dhi maber, to aparo ni outcome en gino ma kizungu wacho ni is predetermined. En gino ma wang'eyo ni biro timre e yo machalo kamae. Piny Uganda koro dhi e yiero mana kaka isewacho, kendo giyudore kama tek kabisa nikech serikal osekoro loro internet service providers kata kod jogo machiwo mobile network services osewach ni gini kachopo chieng' yiero to internet ok bitiyo ama weche sim kama samoro kigo sim ni nyawadu to ok ubi winjore maler kabisa. An anyalo wacho ni mae to gino ma oripo bed ni wakwero ok en gino maber nikech gima sirikal timo ni ok ber, kendo okelo kata luoro ni opponent ma Museveni moluor ker ma Uganda Yoweri Kaguta Museveni bro bedogo gi ng'atno modhigo e competition. Anyalo wacho ni magi medo mana duoko demokrasia ma piny Uganda chien. Wasebedo ka seche duto jo pinje mowuok jogo mowuok e pinje mopogore neno ka gima demokrasia ma piny Uganda ok osebedo ka en gino monya, ok en gino ma otegno kabisa. Demokrasi mar piny bedo determined kod weche mopogore opogore. Free communication, free press for example mwa enjoy pacho kaeni en gino maonge e pinje ma Afrika kae mang'eny kabisa, kendo seche ma piny dhi e yiero to in kaka serikal isewacho ni ooyo pichni ok bigo mang'eny, dhano ok bi wuoyo mang'eny e WhatsApp kae, nitie luoro moro mikelo, kendo gik machalo kamagi ema kelo ga tulo at the end of the day. But wan kaka jokenya mani kata gi wedewa modak Uganda, anyalo mana wacho ni wakwayo gi hawi maber, jogo gigoga kura ni candidate ma gidwaro. Kik ng'ato fosi gigo kura ni ng'atno ma kidwa. At the end of the day wang'eyo ni awina bro yudore. Awinjo ka joma ng'eny wacho ni Museveni medo mana extend rule mare. Actually
by God luck ka yombo e yiero ma koro wadhiye ni to biro bedo ni en ng'atno mosetiyo for decades ang'wen, more than 40 years. En gino ma tek kabisa nikech osebedo ko face resistance from opponent mare mong'ere kaka Bobi Wine, ma osebedo ng'atno ma rally the youths kamoro achiel kawacho ni ooyo watero Museveni dala nikech weche employment pacho kae ok ber ahinya, kendo poverty levels gin problems mopogore opogore ma pinyno ma Uganda nigo. But wan kaka jo Kenya wanyalo mana kwayo kwe nikech seche duto ma Uganda is stable peacefully, wan kaka jo Kenya wanyalo tero mwandu wa kuro, gibende ginyalo kelo trucks mag gi Kenya kayo ting'o mwandu katero port of Mombasa kadhi e pinje mopogore opogore. Wan kwe kaka jo East Africa emwa kwayo ni piny mar Uganda seche ma gidhi e yiero. Erokamano. Kano bende kamitie kacha wacho ni wede modak kocha udong' ucheni gi Uganda mo ucheni gi Uganda ugenya koso ugonja kamitie kacha mana unya wuotho obor matin lakini maybe 150 kidhi gi public transport, kidhi gi private to maybe 30 minutes ama 20 minutes to say crossing border. Jirani ti yiero gi kwe koro mo jwang' ite mara uchiela ngi thuolo mar somo nitie ringre mag ji ariyo mano yudi e septic tank mano e alwora ma Mbale town, mano nonro manyaka sani bende pod dhi nyime e lwet obila, mano kaluwore kod mago ma bende noyangi niero. Kar kae nitiere jal mane jahiga 40 kod adek ma bende osebedo kacha katiyo kaka casual labor, mano ka nitiere kacha boma no mano ma Mbale. En ang'o mano timre mochopo kar kanyo. Itino mar auchiel pod gazet mar The Standard kae ikoni kar kae niero teko ma ODM kadiponi rumo keta anyuola mag Joko Odinga kama chal nade. Iwacho ni ma en anyuola mosebedo kae ka kuom decades ariyo ma ODM osebedo ka ntiere, gisebedo gi thuolo ma ng'ata ma nigi nyingno ka odwaro lemo mora mora. Kalure gi jandiko ka Jacinta Mutura owacho kar ka ni kadiponi teko ni rumo mar ODM kata ka obedo gi koko moko matindo tindo mantiere iye keto anyuola mag Joko Odinga kama chal nade. Andika moket kar ka en mar Winnie Odinga, nyara mano ite mara auchiel piny kar kacha mogik nitie kacha wacho ni ODM trusted one person with the management of that broad-based relation. Wacho ni and that person was Baba. That relationship is complicated. Kama no wache kacha kiparo mane ntiere kod mathoth oketa anyuola mag Joko Odinga kama chal nade. Wacho ni kama ne gintiere kacha achiel kachiel gibedo gi thuolo mano mar telo e kone mopogore opogore. Kok en senator to in human rep, kok in human rep in deputy governor, kok in deputy governor yudo thuolo mar bedo jood bura ma yala mana anyuola achiel mano kama ne gintiere kar kacha. E kin kuonde mamoko sigana to ntiere kar kae Boni mano moro mantie kanyo kato bang'e warang'ane matimore ite mar abiriyo ma en manyo jayal bura mano mar dono mar apil. En adier, Joko Odinga family osebedo jogo ma influence margi pek kabisa pacho kae, kendo giseraide party mar ODM mondo gigo okang' ma gisegoyo kuom thuolo mane ntieno. Gin familia maluoro kabisa nikech baba ng'atno manyocha wahero kabisa, osebedo ng'at ma nigi wisdom mathoth kabisa. Osebedo ka ne en ng'atno ma ne en gi dwaro mar kelo change maduong' kabisa pacho kae. Emomiyo iyudo ka kata nyo magoro kawe to jogo mathoth kabisa minyo yudo nafas ba odhi kaluo nyineno ka pod dhi e grave side kacha ka gitemo lemone seche duto. Jogo ma chunjegi osedhi kuom Nyasaye, gino ma nyalo timo kaka dhano en lilamo ne chunjego. Emomiyo nyineno ka jowa ok kata mana joluo kende, jogo ma wuok e pinje ma wuok e gwenge ma opogore gi counties magwa bende nyodhi e grave side kacha mondo gimed lamone. Anyalo wacho ni seche duto ka in jaduong' mar dala to for example magoro kawi nyaka to expect ni changes achiel ariyo abro timore dala ni kanyo. Ok awach ni influence mar Odinga family to bro rumo, ama gima anyalo wacho on the other hand en ni nyaka to koro the family mar Odinga yie ni party mar ODM mondo mi ogo hatua
madongo dongo mbele kae nyaka giyie ni for example leadership structure margi kacha to nyaka koro bed blended. Anyalo wacho kamano, nyalo ting'o jokodinga moko kod a few other independent bright minds. Ineno ka Babu Owino is coming out very boldly kendo challenge kata mana ogai mar ODM gi seche machalo kamagie. Dr. Buru kowacho ni odwaro position machalo kamano. Gik machalo kaka ma Babu wachogi, Babu Owino MP Embakasi, gik mowachogi wawe kuru goye, wapim ni to wach mowachonwa ni en gima nyalo konyowa. To does it mean ni a leadership structure mar ODM kacha time osechopo ma the young tax mantie ODM feel ni koro ripomigi leadership positions mondo girulwa, to wan kaka jo ODM party ama jogo ma jo ODM party un tayari mar yie mondo gima chal kamano oyie otimore. Asebedo kawacho kata mana biro kae mogi kapok wadhi e Christmas ni ODM party en party maduong' kabisa kendo kik wayie mondo tho ama jogo ma jo ODM kik yie mondo party ni otho. Seche duto anyalo mana wacho ni unity mar jogo mag jo ODM, johera mag jo ODM, officials mag jo ODM, MPs mag jo ODM, jogo duto te maluongore ni jo ODM, nyaka to koro un kaka sana sana jo siasa mag ODM nyaka uwach dhok achiel. Ka upogore paro ken gino marach, but at the end of the day message ma biro down to the common mwananchi wakwayo ni obed message achiel mondo unen to utego party mar ODM e chuma chalo nadi ka wadhi yiero ma next year. Erokamano. Mano kama intie kar kanyo kor mojwange ite mar abiriyo kanyo kisomo en dayo dho jogo malaro madwaro kom kata bedo jayal bura mano idono mano mar appeal kata court of appeal angisome kanyo bed kod ng'eyo picha moket kar kanyo jogo malaro moro manoro kwayo kendo sedadhogi mano ting'o jakom mar IPO Ahmed Hassan kaachiel koda ka ukil Katwa Kigen mabende nitiere kar kanyo. Ite maraboro nitiere kacha kambi moro ma odonjo ne migao ma sirkal kae mar tiyo kod lony margi kata gimane giyudo mano mar iwacho ni tiyo kod systems mopogore opogore ahinya macha mane igeno mar mondo mi ogol ghost schools kendo manage capitation. Mano ka nitiere kar ka kendo koro sani nitiere achiel mopogore opogore mantiere mang'ene an warango ite mar aboro kanyo kora moke jong ka wawuok wadhi ite mar 9 kanyo wacho ni kaka sikunde tiyo kod uniforms to rip off parents, how schools use uniforms to rip off parents. Sigana ondike kar kae achiel kachiel. Boni weche gi thoth to ahinya dane mondo mwarangi ite mar the standard ite mar 12 kwa wuoke mano nyakoro mo jonga ngisome kata bera ne kod ng'ena ng'atimbe ka to bang'e ite mokwongo mar Daily Nation gi modhi rangen mana mar LSK ka to bang'e amiyo jowadwa thuolo mar mondo mi gidonj kar kae ka Sharon Ng'awi biro ka donjo gi twak kar kae. Machinglo mantiere kar kae wacho ni as the leadership of this party we stand on our ground ni nitiere kama chal nade ka Sharon igore kar kae mar donjo kapok odonjo kona gimineno kar kae machinglo ni ite mar 12 boni kata Rang Nation. Aneno ka machinglo ni aneno ng'ato no nyakono magajonga paro bendi neno e wang' jowi kanyo seche machalo kamagie machinglo ma waketo ni e wang' jowi kanyo. Aneno ng'ato machalo na mana gi ogai mar ODM gi seche machalo kamagie to ondiko kacha ni ama owacho kacha ni as the leadership of the party we stand on our ground, lakini tiende ne to kane to aneno kochung'e gima chalo odwa chung'e gima chalo red carpet kendo miye microphone kacha onge ground. En wach matek kabisa nyakono magajwang' ka jatend party nyalo wacho ni as the leadership of the party wane ground lakini gionge ground. Aneno kacha stand mar ODM chal ng'atno madwa wuoyo. En wach matek kabisa nyakono magajwang'. Aparo ni modong' tinyalo pongo gi wi an mane gima neno Cleophas. Koro magajwang' mano mantiere kar kacha nitiere weche motenore kod weche mag okinde boni adano tiyo kod mano ite mokwongo mar Daily Nation kae wacho ni states 39 billion shilling legal fees scam ang'atimore kar kae gope mantiere kar ka ma sirkal mag county kaachiel kod ma sirkal mamalo omenda ma gichiwo kod gope ma koro pod nitiere
ondiki kar ka mani wak mag jo LSK maduong' ahinya ma gichudo chieng' manyoro kendo thiro weche magi Michael Law Firms ma kane wacho ni waketo badwa piny ok wadhi bedo ka watimo tije machalo kamagi manie counties kaunti ma Nairobi motelo kata kod gowi maromo bilion 21.3 mae kirange boni obedo mari mogik bende ka watieko. Kamano anyalo wacho ni doho Nakuru kucha nochungo representation mar private legal firms ni county government kod national government anyalo wacho kamano to seche gogogo to aparo ni duol mochung' ne okinde pacho kae nyosewuok oko bo pingo ni oyo ma ok nyalre seche motimonwa kamae mae dhi ratiro mar constitution mantiere go pacho kae kendo wacho ni LSK president Faith Odhiambo wacho ni private law firms osebedo ka represent the state re pinje mopogore opogore ma wantiere go world over. Doho nyo wacho ni onge tiende mondo private law firms otim representation ni national and county government seche mwantiere gi okinde our state councils two levels of government masewacho kanyogo. Okang'eyo ne en gino mabiro bet nadi nikech wachore ni private law firms osebedo ka jomoko claim kamano ni gisebedo ka gitimo gima nyalo wacho in quotes ni ohala kendo iwacho ni kata mana services maggi are very expensive to gitimo legal representation ni national gi county government nikech ang'o to wantiere kod state attorney for example mar benitimo representation legal representation ni entities ariyo mag serikal gi en penjo maduong' kabisa kendo aparo ni mae dhi generate a very big debate mbele kae nikech kata kineno pes mawachore ni national gi county government beni chulo jogi mapok ochul en omenda makore lach kabisa bilion 39 aparo ni bilion 30 county government beni chulo to around 8.5 billion beni national government chulo. Kang'e ni bro bedo nadi nikech by the way to be fair seche mi lock out private law firms from timo legal representation ni jogi it means ni ituono gi ohala does it mean nok gin gi jo Kenya okang'eyo ni specific provisions mage mag constitution mobedo violated LSK ama bro medo somo matin mondo waler ni nyakor Mogajwang but wach machalo kamae dhi kelo tulo mbele kae kendo nyaseneno ka LSK wacho ni gibro dhi court of appeal mondo this judgment obed set aside but an gima nyalo wacho en ni I advocate for ohala mathuolo seche duto mwatimo biashara gi wan kaka private law firms wabeduru jogo ma ong'eyo ni pesgi at the end of the day taxpayer mabro chulo gi omiyo ka services mari and for example 10 million wekete 15 million mondo imi japiny tich mayot nikech at the end of the day mana kaka sewacho japiny mana kachul pesa ni otherwise erokamano Cleophas gero wabro chako maber higani Nyasaye obed jakorwa seche duto ibed gi odiochieng' maber. Erokamano ahinya Boniface Otieno kuom bedo kodwa bende okinyi ma kawuono dakika osekalo 8 tok saa 1 mar okinyi ma kawuono kelo nonro mag gazet som gazet momori kar kanyo kono Mogajwang sigana mantiere iye kae ang'e rangi achiel kachiel gazet ma Daily Nation okonwa kanyo odiochieng' makiny sigana moro gintiere koro kae miwacho ni how the Njonjo factor shaped the LSK mano wach mantiere kar kanyo kang'e some bedo kod ng'eyo kod mathoth mapod nitiere ei chenro machalo kod magi kono Mogajwang weche thoth ahinya mabedo kae ka warango to ahinya iwacho ni ikawo alam tiketo nyime ahinya sama Chelsea gi Arsenal bobedo karado chomo gi kane Stamford Bridge duoko go punda ok oyiene jokwa pok ochopo 18 kapod in children beda oriti masana nyika Cleophas Oluoch waradi chenro mar mbako romo kang' ochakore wang'e ikete mana ka Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage.
Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Osieko ni ng'eny nyar kawuono, matiende ni nitie ng'ato makata kama ne ok ogwele to osieko asieka, kendo kata ka oyudo ka ji chiemo to ok openji, odonjo adonja mana ka jakanyono. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka an ka mora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koronge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogitvlive. Geso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko. Koma ye. Tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka. Kama wabro budho manyanga. Kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Mana Ramogitvlive. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu mimi siwezi. Hello viewers all over the world, this is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811 *343#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mamo wang winyo
masungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Nyakorongo jonka moro mintiere dakika hoska dapaga uchiel tok sachiel mano marokinyi chenro mar upiny matai nyinga Sharon Ngao kiny maka nyakorongo jiwanga ntiere koda wendo to wendo mantiere godo en jagoro maduonga mano mar riwruok mar jopuonj mar Kupet mano migosi Akilo Misori to doro twak kotenre koda grade 10 wada kolonu matut ni grade 10 ne en ang'o to nango meni ntiere skunde kidienje nyadi ng'wen chakre C1 C2, C3 gi C4 ma jopuonjre dhiye nikech ntiere moko kuom jonyuol ma bende samoro kia sani bende kinde mabagni ntiere moko kuom jonyuol macho na nyathina samoro noluongi Sumo Boys adaro mar mondo mi atere Maseno titere Maseno nikech ang'o nikech school koso nikech kata na pathways mano yier ber mar mondo mwalernu kalore koda bagni makoni kod kocha bende sigana dhi bedo ka winjo mara oko ma bende notime kaunti ma Mombasa kapok winjo sigana makamano migosi Akilo Misori arwaki ni machiegni ka uthulo mar moso jopuonjre gi nyikorom gejwang. Erokamano ahinya Sharon kuom rwaka Ramogi rupiny kawuono. Tatemo goyo ne jothurwa mos mar higa ne amosogi e higa manyien happy new year kendo Ramogi bende kuom luonga kaendi new year to moloyo to giluonga mondo wawuoye weche moko matek mathago jonyuol kendo thago kata sirikal. Koro apani topic ma umiyowa kawuono en topic motegno monego bedni ji te chiko iti kendo giwinjo kaka onego bedni gimbe gichangia. Nikech en achiedh nade momako jonyuol, en achiedh nade momako jopuonje hekini mamoko. Koko manya korom gajwang, nitiere sigana mabede Joja oko notimo no sigana kotenre kod achiedh nade makoni kod kocha, mago motenre kod buge capacity, mago kwan mag jopuonjre mabende donje skunde mopogore opogore, wawinjana bang'e wadonje twak. Ng'ur osechako nyiedhore e wi chenro mar somo mageto jopuonjre mag grade 10 masani donje e sikunde mag sekondar mamalo e thuolo mokwongo. Ma en kaluwore kod gino mikoni en onge mar ikruok makare to chutho ne jopuonj madhi tiego jopuonjre makamago. Riwruok jopuonj ma Kupet bade ma Mombasa koro nyiso luor margi e wi kaka gibiro tayo somo makamano kaonge ikruok malong'o. We have been given learners for STEM subjects, particularly electricity, aviation, marine science, and etc. Where are the teachers to teach these subjects? You don't bring us learners, and there is nobody to teach those learners. How will we teach aviation without a teacher to teach aviation? How will we teach marine science without a teacher to teach marine science? The independence of the JS schools in Kenya will be the beginning of the success of the CBE curriculum in all the schools in Kenya. We are urging the president to rethink and replan and also give directives to the Minister of Education that they go to these schools and see what is happening. Giywak ni kato bedo ni pek mar lony mar CBC ne oketi e lwetgi, piny owacho bende pod orem chopo singo mar ndiko jopuonj mosebedo katiyo kaka kojolo. We also want ourselves also to live a standard life. A teacher cannot be expected to teach in class while you are suffering, while you are hungry. We are really pleading with you. These teachers have really served this country for a whole year diligently, and you can see from the result that was released. Kindly please find a place in your heart, employ the 20,000 teachers. From tomorrow, we are starting going to the streets in all over the 47 counties in Kenya.
We want to say, President, if you want us to travel to Singapore, the Singapore must start from confirmation of the 20,000 intern teachers. We are calling for autonomy in administration of the junior school. We are also calling for autonomy in sports and other activities in the junior school sector. Magina giwacho kama kuom jotend sikunde bende ywak ni nyaka sani pok giyango buge mowinjore giti godo ne jopuonjre madonje grade mar 10 gino mabende koro bago thoth jonyuol ni mar gikia buge ma onego ginyiew. We need resources. That is key resource is the textbook for the grade 10. How I wish the publishers take that opportunity and supply this book in advance and make sure that we don't have a challenge. What we experienced previously, where some books were outdated or they were not rationalized, we had to go back to shop buy another one. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Aya nyakoro mojong moko kuma chidna de winjo kanyo ka jopuonjo lose wadoro lose ukiny makawuono koda kilo Missouri winjo kanyo nyaka sani onge koda ikruok makare akiani jatelo inene nade ikruok ntiere koso onge nikech ma e juma mabende nwanno ka jopuonjre donjo pod gimedo donjo chakre chieng' wuok tich mar juma ne. Sharon, gima timore e education sector ni changes mwasebedo kwa oneno e higni mosekalo gin changes mane ok waserwako plan mar kata mar budget mar piny. Nikech changes gi ne gin changes ma ok tindo. Nikech mokwongo kane adwa matero jothurwa story mar ni to ere kaka nwachopo ka. Kane wane loch mar 2003 sama ne Kibaki odonje loch. Inya paro ni Kenya kaendi ne ok jite transist ok nwa ogol nyithinde primary kadhi secondary school te. Mano endo notimore ma ka loch mar Kibaki rumo to loch mar Kenyatta odonjo to Kenyatta otere ma koro bedo 100% transition. Magi gin lokruok machalo kamago gin gik mane ok watimogi e yo makare nikech kane nyithindo donje school nonego bende nitiere kata mana infrastructure moromo, nonego bende jopuonj bende tiere moseromo. To inyalo paro ni sechego bende ema Kenya nochako paro ni no somo mane wantiere go ma iluongo ni 844 system mar education ma bende ne ji osebedo ka goyo okinyi godhiambo. Gigoyo okinyi godhiambo to en be mano osebedo ko deliver on current kata group of leaders in parliament, current group of leaders kata mana media ka, current leaders mag schools gin ma jok ba 844 go. Tido ka ji no goyo gino magiwacho ni gini ok en relevant for us. Makoro jo Kenya chako discuss ni to onego wadhi e system moro makoro nyalo miyo wabedo relevant e 21st century. Ji oyie te. Kaito ka ji oyie te mwakoro wachako e conversation ni koro with 100% transition ne jopuonj ok oromo that time. Mano makosa. 100% transition infrastructure mar school ne ok oromo. Kaito biro ni koro wachako deal gi facing out 844 gi transition again. Koro ka wachako implementation mar CBC kapok wabiro kata CBE nikech neno ka nitiro loko kosebedo CBC CBE. One is curriculum based iluongo ni competency based curriculum mane mo implement competency based education kendo kata cross. Maendi dwaro ni onego bed ni ne wan gi ikruok mar iko jopuonj nikech koro wabiro gi gimiluongo ni pathways. Ka wan gi pathways moting'o nyaka sports. Wan gi pathways mo expand technical science education miluongo ni STEM. Koro kwa expand gik moko ariyogi tiyudo ni sani endi wan gi skunde ma kaka iwinjo ka jo Mombasa branch mar Kupet wacho. Wan gi skunde ma onyisgi ni gin gi capacity mar team aviation. For example. Ok ochuno ni nyithindo skunde te nyaka team aviation. Pathway mar aviation no kata chon nocha entiere skul machalo kaka Mangu High School ka ne team aviation. To ne yudo ka en mana Mangu no ema team aviation as a high school. Koro no ok en all schools.
en gima tin ema nadonjo mana skunde moyiero moyiero. Koro maendi kane sirikal ne plan maber ni wadhi e grade 10 wan gi pathways adek gi wadwa implement, nonego bed ni waseiko ni magi skunde madhi timo ang'owa these pathways. Tiyudo ni skunde manocha okawo ondik ni dhi timo pathways gi, nonyis mana heads mag schools gi committees ni nyiswa ne gima unyalo timo. Sirikal ne ok ong'eyo ni to skul mane onyalo timo. Koro sikunde moko okawo aviation to ok giwacho ni be gin gi capacity mar yudo jopuonj kata biro e issue mar japuonj. Onge high school moro amora, onge teachers training college moro amora or university mipuonje aviation as a course. Koro onego bed ni warely mana gi some experts from aviation industry. To Teacher Service Commission ema onego bed ni employ all teachers mapuonje secondary schools in Kenya, all schools in Kenya, kendo mana ma trained and registered. To the TSC Act pok oloki mondo change mandates mar Teacher Service Commission mondo ndik jopuonj manyalo puonjo gigi kata ka be ni ok train as teachers. Makoro migosi Akelo iyiere gi jopuonje weteni ni onge ikruok moromo mano mar chako puonj mar grade 10. Ikruok moromo to kanyo to onge. To kwadhi path ok ulo ni all of it. Pathways moko machalo kaka science, machalo kaka mathematics, machalo kaka languages, to wane gi ikruok. Pathways kendo makoro dhi hinyore mogik. Nikech Kenya ne dwa yawo kendo wan gi so many talent centers makoro igero. To waonge gi jopuonj sani motimo physical education and sports manyalo puonjo this pathway in secondary schools. Chon ne wan gi jok motimo diploma in education, to that category mar teachers manotimo diploma in education gine mana ginyalo puonjo sports. To sani endi gibedo phased out in terms of the kuonde ma gin get jo diploma koro puonjo secondary school sani gidhi puro puonje comprehensive schools. Kok mobedo trend bu puonjo comprehensive schools. Koro gibro yudo jok molei foundation, to ka gibiro senior school to onge ng'ama dhi puonjo sports and sports science. Koro magi ndi gik ma challenges mago true. Gima jogo wacho jopuonj go wacho gin gik ma true. Takri dhi chalo nade nikech mae pioneer class madonjo jomane dhi chalo nade ka koro nitiere ng'ikruok maket kod mano heri winjo ni nitiere jo aviation, nitiere jo marine science, jo electricity, to jopuonj mapuonjo kata mana nyithindo Sharon, gik machalo electricity, marine science and so on, wan gi jok ma otimo gige university to kotimo gi kaka jopuonj. En Teacher Service Commission nyaka lock act mare mondo parliament or approve this act mondo allow gi mondo gindik jopuonj ma ok obedo trained as teachers. Gimigi pedagogy when they are ready rendering service. An awuon adwacho na puonjo for 3 years kapok omiya pedagogy koka dhi training. Ang'o miyo koro mai ndalo gi ten so special ni Teacher Service Commission nyaka ndik ma trained teachers, ma trained and registered teachers. Onego beni yawo negi sama pod kwa onge gi jopuonj ni, to wan gi so many people mar unemployed manitiere motimo electricity, motimo building and construction, gin oko kacha. Ang'o mono miyo gi TSC number to gibi gi puonji gi these subjects. Nikech subjects gi mo gi pathways ma bende madwa terowa ei 21st century ni maber. Yes. Nikitadiera makende biro kawo kinde malach mar mondo mi jopuonje tiege. Kuom ranyisi japuonj ma samoro ok tiegruok e weche motenore kod stima. Kine tiege men bedo dho chako tieg japuonjre nyalo kawo kinde malach. Bende paro ni act no kata na chik ne nyalo loki e pend chike mag TSC. Mano en gima ok onego bed ni kawo kata 2 weeks. Ka wan serious kendo wa prioritize in this country was a change kata ma the constitutional clause during the time of Moi. Mano kawo 2 hours to section 2 no goal a constitution ma kata wuok wabedo multi-party. Ang'a nyalo ketho loso buno an act of parliament sit kawuono from morning to by lunch hour to that act is a change.
Dong'eni en ting' maru kaka koro riwruoge mochung'ne kata mana kaka in kaka riwruok mochung'ne jopuonje pacho ka mar chwala keni bende osechwalo dwaro ma kama ne TSC iwinjo Sharon. Gima wacho ni nitie a lot of things mosetimore nyaka ne weche mag CBC gi donji. Nitie consultation levels ma the government kata Ministry of Education okaw kendgi gitimo. Koro stakeholder participation is limited. Kato bende communicating this nyiso jopiny kata through mtandao ni mae gima wadhie unu neno nango ma be ogitim. Kata koro yiero miwacho ni obago parents ni en yiero ma ogitimo gimiluongo ni simulation sama nyithindo eponi school. Nonego beni ne ndalo manucha gichopo October kacha to setim ne nyithindo manotimo penj nikech ne gitiyo gi platform mana mar computer manyalo timo gino within minutes kata hours. Ang'o ne mono gitimo simulation no ni mae kaka gini behave. Again gitime real specimen. Real specimen emotim go trial. Emoneno ko backfire ma schools moko oyudo nyithindo ma ok no ne dwar kono. Nyithindo moko boter kuonde ma ne gidwaro to moko to bende koro igolo kendo a new selection. To kata nyaka sani nitiere skunde ma jotende jopuonje wacho ni to jogo grade 10 samoro gisedo mana 4 moko kuom gi na gene yudo kata mana jopuonjre 150 gi wiye nyaka sani kata mana pok giyudo jopuonjre watilo sani kotenre kod mano nikech mano be na chiedh nade ma bende mokuongo chon kane timo selection kata be ni en computer generated to jo principals mag high schools bire center kaka Kenya Institute of Curriculum Development ni watimo selection koro wa launch selection kawuono un jok manitiere kaka C1 C2 dhi ure kona kacha mondo u confirm ni nyithindo muyudo go en kare to sani endi ok yaw portal in ng'at ma ni school kaka principal ok yaw portal koro participation mar principal no onge kata selecting nyithindo ma ose fail to yudo chances in school manocha gidwaro mana gindiko ng'ama pod ne useful ne comprehensive school head teacher ema oyiene log in a platform no jopuonj onge to gi Ministry of Education headquarter koro you can see kaka manendo ni ka gino tami tinyisi ni dhi kotami Homa Bay to the Nairobi eri ji mang'eny ma ong'eyo street ma Ministry of Education office nitie to bende en expensive to koro kidhi to kia kata street no to kidhi to bende in janyuol ikia kaka town operate and so on wasebedo gi problem mang'eny kanyo koro an gima wacho ni ywak mineno iwinjogo gin ywak mantiere kare gima ne dwarore ni mondo wabede piny kendo watwage ni onego bed ni weche mag education to moloyo mar grade 10 ni nonego bed ni ok miwa problem which one gives sufficient time. Someone one grade 7, grade 8, and grade 9. Tiyudo ni sama kuro uyo ni jo girene koka no dhi jopuonj no chako dhi jopuonj mar high school no chako dhi kata mana capacity building to receive grade 10. To bendo gidhi capacity building mana mar 1 week. Kuro mano nyisi kaka wan gi ikruok mwa ok kare. To miguse kelo nikech nitiere jopuonj mana konyo jonyuola kaka ginyalo ng'eyo iwacho ni understanding gima grade 10 nitiere kaluwore koda yiero na nyithindgi pathways to bende paro ni kaka jagoro mar Kupet jonyuol bende ong'e gima grade 10 en bende ging'ere na pathways ni gin ang'o nikech nitiere sigana mopogore kaka TV mar Ramogi wasetimo winjo ka janyuol wacho ni anto nyathina adamano ne odhi mana Kisumu Boys kacha Kisumu Boys tema ng'e ni timo ga maber bende jonyuol ong'e ni grade 10 ni en ang'o korka kore ing'eni jonyuol to onego bed ni gi thuolo mar penjo gini stage ka stage ma nyithindo some to wasebedo kwabiro kata Ramogi kaendi ka wawacho ni yawa ere ng'ama onego bed ni communicate policy mar sirikal to kendo ng'ama explain policy mar sirikal kata mana jopuonjgo iyudo ni jopuonjgo endo be pod nyiso mana jonyuol ni nyithindo timo maber en odhi e STEM mano jopuonj manie comprehensive school
gima nie STEM no jopuonj manie comprehensive school be ok ong'eyo details manie kanyo. Emomiyo awacho ni wan gi midhiero mang'eny nyiso jonyuol gima onego bed ni timo. Government bende ong'eyo very well ni jonyuol ok gin the same level of understanding. Yes, nitie jonyuol ma jopuonj, nitie jonyuol ma dakteche, moko nitiere ma lawyers, moko be nitie ma members of parliament, kata ma nitiere kata matiyo e bank, kata matiyo e media ka unu nyalo bedo upenjo pile kendo unu ng'eyo. To koro janyuol ma a peasant farmer to koro ere kaka kata ipimo ne grade 10 no ok understand. En ong'e ni nyathi onego bed ni bedo daktari, ng'eno nyathina ni ende no bedo lawyer, en odwa bedo japuonj. Kata nyithindo ka dhi e grade 1, what would you want to be? I would want to be a lawyer, a doctor, a nurse and so on. Koro mano gima janyuol ong'eyo. Emomiyo gi associate Kisumu Boys no ni ema timnegi maber, nikech e gwengi nyithindo mosedhi e Kisumu Boys nitie engineers mang'eny. Ten nochoko mana nyathine bobed engineer ka wuod joka ng'ane. To koro sani endi Kisumu Boys nigi pathways 4. Koro pathways 4 gi nyathine nyalo wuok kanyo ka ok odhi obedo daktari, mamano biro disappoint kacha. Nikech nyathine ni Kisumu Boys to dhi wuok kata mana gi sport science. Nikech mano pathway ma bende nitiere Kisumu Boys. Kamano to dhi wuok kanyo ka en ng'ama otimo science. Mamano to mano puro biro gole matere engineering course kata nyalo tere medicine. Yes. Nikech gima jonyuol kia, nikech ng'eni 844 bedo faced out nikech odong' mana gi KCSE penj maduong' mar klas 12 kende. Kapok koro mar CBE ni koro ochako donjo. Gima jonyuol samoro kia en ni lessons mana sani koro jo form 4 ge timo opogore gi koro jo grade 10 kaka donjo, nikech ng'eni wan kan wadonjo e school jo 844 kochopo kata mana form 2 kidhi form 3 okiyiero kata mana subjects, samoro datemo physics gi biology e kin mamoko. Ma koro en pathways. To ng'eni pathways ma kamagi bende itimo gi e skunde mopogore opogore. Adaro mar mondo miler ne jonyuol skunde mag C1 nyaka C4, nikech wan wang'egi kaka national extra county kin mamoko. Sani koro wan gi national, pod gintiere national schools koro gin e C1 category kin mamoko. Nikech nitie kaka national schools C1 gi C2 nitiere pathways magikawo, jo C3 gi C4 bende nitiere pathways magikawo. Gimineno categorization mokel kaendi ni Sharon, categorization mar C1, C2, C3, C4 ni nokwongo nochokwongo owuondwa ni onge category mag schools, ni koro en free. To pod wana gi national school ema iyude C1 ka, gi national school ema iyude C2 ka, gi some extra county schools. Wan gi school moko ni extra county. Extra county gin county moko madongo man gi boarding facilities. To gi county schools bende. Gimbe gin gidongo kendo gin gi boarding facilities. Koro nitiere some of C3 ka ma ok nyal yienegi mondo gitim all pathways. Nikech facilities magin ginyalo timo mana kata pathways 2 kende. Ma kondikne no otimo science, otimo STEM, to gi kata gi social sciences, to ok otim sport. Winjo gima timore. Koro sport, majority of them iyudo ka gin gibiro timo gi e C kata C4 ka ginyatimo sport. To sport kaendi iyudo ka C4 ni, which is a sub-county school, a day school for this matter, to iyudo ka omigi ni gin nyaka gitim technical subject mo. Kuru, yes, en gima positive, no gitim technical. To gine ma ok gin infrastructure moromo. Gionge laboratory. Gine ma gionge laboratory, gine ma gionge gi workshops. Koro mind kama ng'ikruok nitie. To kata mana field, iwacho ni kata mana ka school samoro en school moyier ne timo arts and sports. To samoro kata mana kiwanja imuonge godo pa. Ema wacho ni school manalo, ing'in ber kiwacho gik ma ing'eyo maber. An school moro nitiere ma some primary. To kendo koro kanocho gik kama koro wan joma dongo, koro wachake secondary school. En gitiyo gi papa achiel gin gi primary school. The secondary tiyo gi papa diwa achiel. Ma koro nochunwa ni nyaka koro waket pawno bed standard. Nikech the secondary school kocha timo maber, girls timo maber e volleyball.
waneno ni sports onego bende gikaw kaka pathway. To wan machiegni gi but mawego National Polytechnic koro wadwa kawo advantage mar National Polytechnic mondo gi nyithindo nyalo mantiere building and construction kata technical subject koro ginyalo dhi neno gimitimo e technical kacha is just a kilometer. Koro kamano nyalo sharing no inyalo tim kuonde ma facilities go nitie to mano timre to thoth skunde moloyo to manie town onge gi field. Onge gi field. Ing'e ni skunde moko ma koro yaw kata Nairobi ka sani nitie mang'eny maonge gi field. To machon to nigo madongo molo kata skunde manie gweng' kocha. Mano bedo planned kaka onego bed ni schools bedo planned. Koro mae ndiye gima chendo. To kata bang kata kidhi dala kocha. Ni dala kocha nitie skunde moko ma bende owuok nikech every village dwa mondo obed gi school kendo nocho gibedo encourage. To king'iyo to pathways mang'eny ok ginyal timo nikech infrastructure en key pathways choice mar pathways ma ji timo. Koro pathways nyaka tim mana gi infrastructure to gi the number of teachers manyalo kawo gigo. Makoro sani kata ne janyuol nikech ang'eni nitiere moko kuom jonyuol ma bende pod manyo skul. Ang'eni lokruok notimore ma jonyuol bende nok mor koda choices iwacho ni mag skunde ma bende nagi yudo mago mag grade 10. E kinde ma koro janyuol manyo ne nyathine skul koro nyaka ong'e ni nyathine bende noyiero pathway mane to skul no bende timo pathways go. Gima timore ni koko mineno moloyo to mar jonyuol ma manyo skul. Gino timore mainly jonyuol ma nyithind gi nocho somo e private. And moso jonyuol ma nyithind gi nosomo e cities machalo kaka Kisumu, mosomo kaka Nairobi, mosomo kata Eldoret. Gine ma nyithindgi ok oyudo pathways mana gidwaro. To nyithindo manocho somo e gwenge wa kocha. Nyithindo go mor mogik. Nikech mokwongo most of them nosomo e public schools. Magin omigi chances pathways ma bende ka nigi understand pathways or no understanding. To ka school odhi kaka Kisumu Girls. To Kisumu Girls timo chiegni pathways gote. Onge ywa kanyo. To jonyuol manie city ka mong'eyo gima pathway en to ka nyathini oter mana skul manyalo timo social studies and maybe STEM to ywak nikech ka nyathini ok nyalo timo sport. Makoro chal ka gima jo private nokodewa ahinya e kinde ma bende niyiero skunde ma wasebedo gi midhiero selecting jo private. Jo private mondo iyieri mondo idhi to nyaka itim maber ma in the best both public and private. Koro in kimni ber both public and private to in to choice me yiero bende ok very competitive to nyaka kawi kanyo. Dong ni neno ka Alliance Girls kata Alliance Boys kata Kisumu Girls nigi nyithindo mano yiero gi okala 50,000. Ere skul manyalo yiero jo form 1 50,000. Tido ka nus nyithindo go oyudo marks monego bed ni skul no kawogi. Koro ok ginyal donjo te. Koro nyaka gidhi ka gidhi second choice to jok moko bende nosedonjo kanyo. Ka gidhi third choice moko bende odonjo kanyo. Mano omiyo jonyuol mang'eny ywak koro nyithindgi go donjo e skunde man nikech wan gi 100% transition. Koro onego bed ni nyithindo go gimbe miyo gi mana chance mondo gisom kaka Kenyans. Koro gima wasefail kaka country mondo watim. Mane gima asebedo ka akwayo onego tim. Ok wasebedo bold kaka Ministry mar Education mondo wa define correctly kaka school onego be defined. Onego wa define a school moloyo kaka kore wacho sani gi gima school timo. Mar ariyo gi the size of the school. Ok gini status mare nikech national kata extra country and so on. Koro wacho ni ka in school manyalo accommodate 3,000 to onego bed ni wami status mami classification. Kinyalo accommodate 2,000 onego bed ni wami status. Kaito wawacho ni ka in gi school ma nyithindo nitie 3,000 to mano geche ni mana school ma special
onego bed ni jopuonj be wamiyi moromo puonjo 3,000. To jopuonj ma skunde manigi jopuonj moromo 300 kende, nikech magi skunde ma be ng'eny, gin bende gibed defined ni ka in skul manyalo mana provide education ne 300 learners, un jopuonj monyalo miu en this number. Kwa wacho kamano, to mano kiche ni kwa nyalo bedo free, fair, kendo chiwo justice to education. To kwa timi atima fasadly, to pod wabro bedo gi war ni an nyathina nyaka dhi mana specific school, nikech mane school matimo maber. Sani endi ok onego bed ni wawacho ni school ni manyatimo maber, nikech kaka school ma madala matin no bwoga kabisa, kendo agonegi I congratulate you. Gin gi nyithindo 11 man gi C+. Mane duoko mar KCSE mar higa mokalo. To gin gi nyithindo 4 man gi B-. Gin gi nyithindo 2 man gi B. Kaeto D+ gin kia mana 3 kende. Gionge gi D, gi D-, gi E gionge. Koro giche ni mane skul monego bed ni nyithindo some, iluongo ni imiyoga mixed secondary school in Rachwanjo sub-county mar Homa Bay. Tido ka jonyuol mantiere pod dwaro nono nyithindo owuogi o travel 50 kilometers mondo dhi school ma bende ok ginyal afford fees, nikech en boarding school, to bende gikia pathway mantie kuno, kendo nyithindo biro wuotho between school and home kimanyo fees ma nyithindo dhi feed go at home. Midhiero kendo ma onego bed ni kawuono wuoye kae en midhiero mar madness ni nyithindo mantiere e day school ni mago nyithindo ma ok nie school. Yet jopuonj mapuonjo nyithindogi gin jopuonj ma e the same university. Books mitiyogo gin books ming'iewo e the same bookshops, kendo gi the same authors. Kendo kata mana laboratories ma nitiere ka dipuonde jogweng' oloso to gi sirikal boloso, gin gik ma standard ma ok ni mitimo alliance opogore gi mitimo Upper Hill. Gin laboratories ma the same. Koro gima timore ni ka nyithindo osedhi e school, wachano tich nang'o, to be waromo wan kaka jotich. Koro yudo ni Teacher Service Commission ema reluctant to rationalize gimiluongo ni posting of teachers. Be watero jopuonj moromo e school B man gi nyithindo mana 600 kende. To ang'o miyo school C man gi nyithindo 2,000, to nikech en e category C1 gi C2 eto wamiye school moromo. Nikech noneno kata mana kaka ywak bende nowuok e penj mano mar KCSE, nitiere kata mana skul e Kisii ma bende nwatimo japuonjre mokwongo yudo D, to thothgi yudo mana D- gi E. Kata jonyuol kowuok to dhi okawo kiful to loro go dhot ne jopuonj. To gik mang'eny nitiere makelo result ma jonyuol onego bed ni dwaro. Koro en tudruok makare mar jonyuol gi jopuonj gi jopuonjre. Koro ka dipo ni gino onge, mano ok wanyalo yudo result. To inyal target ni skul ni endi en jopuonj ok opuonje. To inyalo yudo kanyeri ni e skul machalo kamano, jopuonj chini 85% mar skundno gin jok mondik on board of management. To nikech luoro mar chulo jopuonj, iyudo ni koro kata gin gi ng'ado tok tiesi, gin gi ji moko mochoko achoka ni mondo bi opong' wang'. Girwako tai ni gin jopuonj, to kara gin jok mana ok osomo maber. Nikech japuonj moro amora ma worth being called japuonj, to wanyisi ni kata imiye ng'at ma nigi marks matin mogik, to ok ginyal golo D kende ni the best. Bende gimoro ma ji wacho ni skul ni to onyalo timo mana marach, en gima wawacho gi kisungu kucho ni mano understatement. Onego bed ni wawacho reality ni ka nyathi biro skul pile kendo miye en lwasi maber mar somo, to jopuonj bende nitiere moromo, to gi books nyaka ne change e ngima mar nyathino. Omiyo gima nitimore ni nyithindo nyaka uyudo e skul moro nikech jopuonj maricho
nitie gima rach mani kwedo samoro jopuonj onge moromo to kata kamano ka duki kan mana kotenre kod wach mar grade 10 achiel kuom wikruok mabende mani wacho motelo mabende jonyuol noyude kinde mabende giloko ne nyithindgi sikul pong' mago mag skunde mamoko ahinya nya categories mago mag C1 to nitiere skunde mamoko mabende wang'eyo skunde wi ma starehe wang'eyo kaka pile gin giyiero ga jopuonjre mage to wang'ni noyiernegi jonyuol na ywago reyo giwacho ni nyathino luong starehe to starehe odagi admit nyathina nikech ma kod ma wang'eni starehe gin giluongo nyithindo modak koda chan to kadho osaro ning'eni ka starehe ok nigi kategori achiel mag admission aparo ni kanyendo bende ng'ato ok onyisowa story maber ken mani kendo mar ariyo achaka wacho ni ka sama nocha Ministry of Education dwa timo this dong ne gin gi thuolo mar timo gimiluongo simulation jo ministry ong'eyo ni starehe girls gi starehe boys to ni gin category ma onego beni filo form kendo gitimo selection ji nyaka apply koka giduogo gi verify gi performance koro ere gimomiyo nocha gichuno gi gimano nikech en school mabiro supported gi stakeholder ema chulo ne nyithindo mamoko go fees koro stakeholders go nigi say e school omiyo sirikal ok onego beni thung'o gi mago bende en 0.0001% mag skunde ma unique e Kenya ka ang'o michuno gi koro aparo ni mano ne nyawo mar policy mar government to nonego beni keto ne test mar simulation mar selections ito kaka obro deal gi starehe koro onego beni starehe bedo blocked out of the selection to nikech en gi category B gi C ma moko mago chulo fee direct mago koro magi endi aparo ne ng'ato ok nyiswa the real truth manotimore starehe to wach machielo nikech ang'e chid nede to ng'eny makone kod kocha samoro janyuol no mor ni molando ne ji e gwenge ni starehe gin skunde ma samoro to wach ni ogen ahinya nyaka luwore koda performances magi kata kamano kwa wema notenge bende walosa na kotenre kod buge nikech ywak bende nitiere ni buge bende pok oyangi ma nyithindo kata mana jopuonjre mag grade 10 bro bedo katiyo godo moko kuom bende pok ogo chapa motere sikunde sani jonyuol no stero nyithinde sikul gikakra ni nyithindo dhi somo nade manto dwach nang'o ing'e gima timore Sharon maendi bende kama jonyuol overstep boundaries gi ing'e ni wan kaka jopuonj ok wapuonj gi textbook wan jopuonj watiyo gi gimiluongo ni curriculum to gi syllabus koro an gi sources manyalo yudo go material nikech gik midhi somgo gin gik moket learning areas go nitiere objectives koro objectives go kawacho ni by the end of the lesson the learner shall be able to or will be able to do this ang'eyo kuma nyalo yude sources mag material mano onego dong samoro ning'e to japuonjre ema wacho ang'eyo kuma dhi yude sources of material koro sama pod wachako ma nyithindo koka nodonjo skul gima jonyuol ong'eyo go mabende mamedo education bedo expensive for jonyuol ni jopuonj ok onyisi ni ng'ew book A, B and C to sirikal nochosewacho ni buge watere skul ere kaka janyuol dwani mondo en mapoge books gi to nyathi to oseweyo skul oriti mondo ka gik juma to nyathi oduogne wach ni mama an pok ayudo book Domana ke mano timore kata mna ng'ikruok mano waneno kata mne lai mano mar CBE ma bende koro nyithindo joke okadagi ni concern mar parents nitie tawacho ni parents bedo bede gi orruok matin nikech ka sama skul koko yaw in fact do giwacho na ka endi mokwongo ni skunde moko osedo nyithindo 4 koro nyithindo 4 gi endi diang' mi buge dhi yaw ne library mondo gidonje immediately gin jonyuol bede gi orruok matin mondo kik ichre wa comment kaendi ni wachika wang'wa kwa siemo sirikal ni pok ochiwo buge ne jo grade 10 ma pok odonjo kata skul wan odwa siemo wang'gi ka nyithindo go osedonjo to chopo 2 weeks ng'ama puonj gi onge books be onge to jopuonj taparo ni oikore nikech maendi en mana one class koro jopuonj nyaka bende oikore ni kaluwore gi curriculum and the syllabus manochoornegi giseng'eyo sources of how to start koro kaka gidhi chako to ging'eyo gibiro ywak mani buge gi endi ok be ahinya
To okonya ichore ni wanya tretra buge school, buge moko ndi kata maber. Dong nucha neno ka professor mondo tero jopuonj mondo odhi validate textbooks Kisumu. Ma jopuonj okaka all 2 weeks. Ere kaka jonyuol to dwani mondo books mane obedo validated just 2 weeks ago. Ingeni samoro nga planning, samoro kaka janyuol nitiere koda nyithindo ang'wen, ingeni budget. Nyathi ka nyathi dwa keto ne budget pok maromo nade nikech doneno ka samoro odeko. Kata kamano, nano ka jagoro maduong' e migawo mar somo Julius Bitok nocho ni textbooks kata mana buge makamago biro bedo ka chopo e skunde by Friday. Samoro dong iparo ni thuolo bende nalach mar go chapo buge makamagi. Dong stem bende awacho ni gimoro achiel ni ingeni go book midhi tigo makalo test of time onego bed approved. Jopuonj go endo be nyaka ema tigo mondo validate puodho bugego, nito bugegi be gin buge maber monego bed itiyogo e grade ni. Ere mondik maber kata marach ma onego bed ni inuoyo ndiko. Koro ne gisetimo gigo. Okadwa bedo the devil's advocate kai. To gima ng'eyo ni nang'eyo ni jopuonj ma members wa thothgi nodhi kendo ne meeting otim mana Tombuya Labour College. Ma books no obedo validated kabisa. Makoro jonyuol obedo kod horruok. Gibed gi horruok. Wan kanyo to kura trust PS Bitok. Wikoro warita kokang' makamano biro bedo kadhi nyaka Ronga Jwang' ioronwa ote mokuom ote bende aneno ka nitiere kaka pok aka ywe mar sa 2. Ywak nitiere kaluwore kod asoya ma bende nitiere ma koro en mana seyo akere mana ka migosi akedin bende ng'eyo samoro skunde makawo asoya nikech ywak nitiere ni asoya ma jo skunde dwaro mar mondo mi nyathi rwaki e sikul. Magi ne jonyuol ma bende namanyo ne nyithindgi sikul. Saron mano endo candidate mar police. Iyudo ka jonyuol mang'eny ong'e ni Kenya ka endi onge giminya yud nono. Koro odhi mondo oter result e school. To nitiere jok mobedo e bath school kanyo manyise ni ng'e ni chance no tidhi yudo. To mano obedo e bath gate mar kata State House Girls ga ni chance ni dhi yudo kila lup 50. To kore gi principal achudhe. En mra chudhe ma konme. Mung'eyo very well ni parents are vulnerable. To jo Kenyans bende pachgi ni onge giminyalo mi nono sani. Koro anaparo ni comment mara to limited kanyo. Nikech aseng'eyo jonyuol manyisa ni kata kantiwa. Ambe ing'eni gi approacha ni my school to kata kanti gimoro matin midwaro. Iwach na wacha. Koro pare ni mano endo gima se. Koro gin dono ka gino okan go comfortable moda handle. Makora chudhe bende koro bende okikore. Okikore ng'ato obiro ira kaka ng'ama nyalo wuoyo kata gi Bitok. To kendo nyisa ni kata ka Bitok no nyalo doro matin. Koro ere kaka samoro ing'era na jatend skul moro ma wuode samoro na gombo dhi. Koro ere kaka dianga ichra ni kuro an adwa kawo siling 20,000 mar janyuol nadhi yudo ne alliance. Kata awinjo ni alliance gin go giwacho ni en 200,000. Gin pesa ma koro gilach nikech janyuol mana gin mana 100,000 gi pesa monyalo yudo go alliance no. Ok oyud ne nyathine no endo dhi somo outside odhi timo another curriculum. Odhi otim IGC. Mano endi gima timore. Wan wajok ahinya gi weche mag nyithindo mag somo. An awuon asomo e ordinary school. I'm here. Koro an old man. Koro ere gima important e somo e school moro maduong' to finally imbe kumidhi be onge. Ket nyathi osom bende understand ni kama kaka isomo. Gimisomo midong' go minyalo wuotho go e street. Mano bende education. Mana kamano. Nyaka Ronga Jwang' aneno kanyo ka sa 2 oseromo. Pod nitiere gi thuolo ma dakika 30 kapok watieko twak makama. Kapo nono ni nitiere koda ote moro amora kotenre kod lai mar soba ahinya e grade 10 ka. Ioronwa penjo moro amora na migosi Akilo Misori ma bende en jagoro maduong' mano mar Kupet. Lai mago te machokore dakika 6:00 mbui mago ganda wabiro ni live mbui mar Facebook, wantiere YouTube, Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X. Akayo matin adogi mathoth.
In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? View Sasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Jarik ni jamwod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Machigini nyakura manga juange chenro mara ngoma owake. Wakti chakelo ni mix bokwe. Ekaito kichario. Reggae wake, yani tunaongea na majaa Rastafara. Alafu ticha dek na kwa mwaka juang akelo ni maana yani ngeni baka kiwasani. Ticha ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii kwa mwaka juang Friday siku zo wake. Sapara kidaka paga beach na kasapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Some people say love is about grand gestures. Others say it's about words. But sometimes, love is simply choosing time together. It's slow mornings by the sea, shared discoveries, quiet laughter, and moments where the world feels far away and nothing else matters. In Seychelles, discover the islands at your own pace with a half-day island tour and a marine park experience where the ocean becomes part of your story. Enjoy 4 unforgettable nights in the island Seychelles from $3,960 per couple, because love deserves time and moments worth remembering. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Nyakorongo jong machigni okang marario dakika hoskadadek tok sario marukinyi podantiere ka gimigo sekil Missouri mabene njagoro maduong mano maro kupet jonyuolo kamoro mora muntiere na nyiso nuor ote habro bedo kasomoge kata mana roki okang marario ni machigni migosi Missouri kwadhi nyime koda twak marwa bende sane kwang'yo lai mano mar somo mar CBE ni ainya nyithindo mar grade 10 ka gibro bedo ka gichope grade 12 bende ntiere maleng ni assessment kitimo ichako mana gi grade 10 ka dhi mbele. Day 1 ma nyithindo mo odhi e grade 10 ochako somo assessment ochakore. Nikech ing'iyo the holistic preparedness mar this student throughout the learning process. Mind the total gik moyude school nyaka be taken into account. Ma kanocha otim sani indi in the exam mar KJSN 40% nen gima ne gitimo throughout the period.
to 60% mane piny manocha obedo conduct assessment nocho tim gi jonek. Similar strategy miditigo iluongo ni akia kaka iluonge mbele ka piny magezi to mbele ka. Yeah. Koro en ni gi assessment idhi chaki immediately. Gi grade 10. Makoro kochopo grade 12 10 mana kaka osebedo kotimo. Kaka obedo timo. Dong no kaen ma 3 years. Koro 3 years gi onge gimiluongo ni summative exam. Summative exam na en mana gin mana gi final assessment. To ok ni summative kaka chon ma KCSE. KCSE chen gi ne test gimoro kaka ndonjo form 1 titime at the end of at the end of the 4 years. Nyadichiel. Koro mar jo CBE ni ten nyaka time kaka notim KJSN. Yes. Makoro jonyuol matero skul nyithindgi skul gi sani nyaka nyisgi ni gitim matek, ok ni the last year kitiyo matek. Onego bentie a lot of guidance. Ma nyis nyaka jonyuol. Koro jonyuol mantiere gi tendency ni ka nyathino somo one school one year to dwano lokri school. Mokwongo dhi rocho pathways ma nyathi nikech skul machielo ma nyathino nyalo dhi monyalo yudo moparo ni berno ok nyal yiene nyathino mondo tim pathway ma ok gin go. Koro mano endo nyaka nyathi ng'e ni kodonjo skul to ochako assessment. Yes. Mana kamano hote nitiere ka nikech ang'ini madong' ni dakika 20 mar mondo mwatiek chenro. Moses Juma wacho ni ne chenro kowuok Omiro Polytechnic. Wacho ni penj na jagoro mar Kupet niere kaka inyalo lok ne nyathi skul machielo. Bende sani nitiere pod kaka inyalo lok adier? Pod wan gi window kendo week ma wantiere ne ng'ato ogono na maling'ling nitie window kendo nikech ywak nitiere nyithindo mang'eny pod ok odonjo skul kendo ok chal ka nenore ni ok dhi donjo skul. Skunde mane chagi omegi. Koro lokruok nyaka idhi tim kendo. Onego bed ni Moses odhi ane sub county ma Rachwanyo South Oyugis mondo dhi openji kaka gino dhi timore. Koko to dhi skul kama nyathine ne chosomo. Gideon Dan nitiere koda penjo mana wuono ka winjo samoro nyalo duoke. Wacho ni penjo na ni certificate kod living ichule 700 kama nyathi gigo mar donje grade 10. Sorry? Openjo aparo ni makuma nyathine samoro na somi mano he junior school. Wacho ni ka mar mondo mi nyathi living okong'uni nyithindo gimiyo living certificate ka dhi grade 10. Ka gidhi grade 10 nyaka miye nikech owuoke living certificate. Living certificate en gima very important. Nyathi nyaka ndik ne living certificate mondo odhi odonj go e secondary school. Koro wacho ni akeni ma skul mane mintiere ma wacho ni nyaka chul 700 eka mi nyathi living certificate mar donje grade mar 10. Mano gima nyien kuom nikech living certificate ok onego bed ni nitie fee michulo. Aya, Steve wuod Jackie wacho ni wach somo manyien ni pok odonjonwa maber omiyo wan gi chandruok. Akwai ni ulernwa go makare. Aparo ne chid nade makoni kod kocha kata mana sirikal bende bagne bende pod nitiere nikech wacho ni mae pioneer class dong. Yes. Gima timore ni chakruok gik moko tek. Chakruok gik moko tek kata mana chakruok mar lemo mar Christianity ni. Ne nitie weche mang'eny ma jok moko nok nyalo bedo jolemo maber nikech ne koter gi nyangu, jok moko ne ket gi diet ni chiemo michamo ni endi be chiemo ma jokristo nego cham. Ne giketo nyaka chik jo-Yahudi ne jok ma jo-Yahudi monego bed ni bedo jokristo. Koro mago gik ma chid nade ma pod nitiere chakruok mar somo ni. Gima ber ka timore ni ng'ama nitiere e chuny wach en ministry mar education. Onego bed ni gimiyo parents communication kendo onego bed ni gi communicate ni mae state ma wantiere, mae gima timore, challenges ma wantiere go gin mae gik ma wasedhiro ne parliament mondo dilgo mondo kik wayud ng'ikruok. Mae kaka jopuonj wane ka wan go maber, onego parliament o approve budget mondo wayud the number of teachers. To Teacher Service Commission bokel oter their proposal ka gidwa change of the act mondo wandik jopuonj e learning areas ma jopuonj gi onge e teacher colleges kata mana universities to gin oko
other industries. Piny machielo ma bende aneno ka jonyuol kanyakla koda jopuonjre horo mathoth en jogo eko ma bende dhi e grade 10 gik midwaro gi godo nikech ocho ni apiny ne jatelo ni calling letters ma bedo downloaded kod ma principal chiwo gipogre nade nikech oseliekore kanyo ni ka itero nyathi e grade 10 kidhi gi calling letter ok print idhi godo e soft copy akia ni wach ma kamano di wach nang'o? Ing'e gima timore ni an ok atero nyathi e grade 10. Ionge gi nyathi ma grade 10. Mane misfortune abiro kaka wuon. To kada an goda ang'eyo to aseneno ka parents mang'eny nyisa ni nyise ni nyaka ong'ew the following. Koro for example, kidhi e skunde moko maonge kata gi swimming pool, ok ginyal nyiso nyathi, onge kaka calling letter mana gi download nyalo bedo gi every detail mantie kanyo. Koro nyaka ikuong idhi gi nyathi e skul ma skul nyisi ni one requirement marwa ni ka nyathi donjo kaendi to nyaka ong'iew ne swimming costume, ma nyaka ng'iew ne game skate, kata nyaka ng'iew ne the following. Koro kala mar kata mana bedsheet nitiere kaka girls schools nigi restriction mang'eny ni nitie kala mar dom ka dom. Koro ka nyathini nie domni to onego bed ni obiro gi kala mar bedsheet machalo kama. Koro mago gin gik ma skul manyalo provide. Ministry mar Education Portal ok nyal provide ni alliance idwaro mana ji odhi gi blue. Mano koro luwore gi skul ka skul. Kopogore gi mano achiel nade machielo ma bende nwalose motelo kata kamano nokwakol ahinya bende awinjo na pachi kaka jagoro maduong' mano mar Kuppet kotenre kod okenge mago mag ndiko jopuonj e sikul. Achiel kuom jopuonj e kaunti ma Mombasa ma bende nitiere Kuppet e sigana ma bende Joja oko nochiwonwa kanyo. Noywak kotenre kod ndiko jopuonj 20,000 mago mag interns, jopuonj matiegore. Chenro chal nade sani koro wadonjo 2025 iko hala manyien 2025-2026. Gima ne wang'eyo Sharon ni jok ma ywak gin ji 20,000 manondiki higa mokalo to pok omigi permanent and pensionable. To ne joka nowacho weche ariyo ni jo junior school go be dwaro autonomy. Ne nitiere jok madwaro mondo ndigi P&P to gi jok madwaro autonomy. Koro ne gitiyo issues. To wang'eyo ni Sharon ni nyaka imi kata mana ng'ama ineno ka tich ne tek kama otimo maber tiwache ni osetimo maber. Sama ne sirikal ni donjo tich, nodonjo tich ka ne nitie nok mar jopuonj 116,000 to ne giwacho ni gibiro ndiko jopuonj moromo kapok 5 years orumo. To sama wuweni gisendiko 74 mama to osedonjo P&P ma the last P&P no e jok ma okuru warito nonego bed ni wan yudo another 24,000 to 56,000 to sendik P&P to 20,000 to pok ondik P&P to nochomiwa promise ni ka higa loko to jogi loko P&P. Koro ng'ini en gima ok wanyalo ichore ni wasikwagone koko ni to dak isemiyowa P&P to ne maendi en promise. To ng'ani indio iseneno ko osekalo half the mark mar ndiko jopuonj maonge kaka ok osetimore. An asebedo in this space for a long time now. Pok waneno sama jopuonj ondiki kata 10,000 in 1 year. To maendi within these 3 years wanyalo count ni tie 56,000 mani P&P. 20,000 to wayuago sani ni onge tiende mondo mi ng'ato pesa mar orak to otimo the same job ma ng'ato machielo ma ja P&P to timo. To kendo isechule mana pesa ma orak for 1 year. To landscape ma entiere bende osebudho kotiko higni 7 kapok ondike. Embe nyathine koro dhi e grade 3. Nyathine dhi e grade 3 onego mi chiemo, onego ter hospital, onego chule fees. Ere kaka en idwa mani mondo othal kama. Magi emotions mineno katimore kae. Koro mane nde ywak mantie. To wang'eyo ni another 20,000 bende indiko. In fact barupe gi wa expect sana. Jiburo bedo ka yudo mago interns. Mago interns. Mabu bedo confirmed. Mabu bedo confirmed at the end of the year. Kuro waneno ka
joma onego beni kao gini matek to en group iluongo ni members of parliament mondo gidhi giprioritize giwach ni magi jok momako economy. Winjo ka joga wacho ni the president singa kumogombo no onyalo mana chopo kuno gi jopuonj. Iwinjo mano to mana jopuonj ma sani otamore miyo P&P. Koro gima giwacho no en adier nikech education ema biro terowa kucho. Education ema biro yawo wiji mondo think differently. Ni kar wanyalo chopo Singapore within a short time. Yeah. To kata mana lai mar somo ni bende aneno ka jopuonj bende nitiere koda ng'ikruok makoni kod kocha. Ote mag jopuonj nitiere japuonj macho ni kata jopuonj ok winj gino kata wan ok wawinje fully. Otek kodwa kids are already in school but English and ICT books are available. The rest donge wadwa tiyo gi wiwa. Koro nikech ang'e ni English en achiel kuom subjects mok dhi change. Aparo ni English dhi continue. Odhi bedo ka odhi mbele. Kata mana tenre koda pathways makama. Dibed ne momiyo ni textbooks mag English samoro dibed nosechopo. Sharon, apani gini endi wase address. To just for clarity. Ni buge midhi tigo e grade 10 nocho temnegi validation ma jopuonje manocho oluongi modhi otim. Kendo nocho time mana Kisumbwa kocha miluongo ni e college miluongo ni Tom Mboya Labour College. Jopuonje nobedo kanyo endo for more than 1 week. Magi puodho buge monego wuogi. Golo buk mitiyo gi skul ok onego bed ni gimiriknigo ni kela buk nikech koro buk osego kendo kala mare en kata mana green ni kendo neno author moro ma picha ne ber. Onego bed ni ng'iyo ni tang'o mantiere i bugno. Ok inyal jaja buk by its color kata cover. Nyaka ng'e ni ang'o ndike kanyo. Koro jopuonj nobedo kanyo endo ma motimo monigo juicy subject learning areas go modhi osomo mowacho ni magi moa e puodho. Ang'e ni Professor Ngondo oro the same recommendation ne publishers ni magi to koro goluru magi to wase approve. Emomiyo bitok professor nowacho ni gigi watere school by Friday. Koro an kochopo Friday to kogol tibiro neno gima biro wacho Monday. To kaka jofuambo adhi bedo kwalo wach makamano mar neno ni kapo ni textbooks makamano. Kogiko Monday kapogoro tibiro winjo gima biro nyisi. Ibiro luongo wa. Abiro luongo. Tigeni migosi akelo misero konyal tieko twak makama kapo kwaloso kotende kod elections. Iwacho ni yiero mag Kupet mbose bedo kadhi nyime gwenge. Naneno gima notimore county ma Homa Bay e kinde yiero maro. Diwacho nango kotende kod yiero maro madhi nyime. Gima timore ni ng'eni a union e Kenya kasani. Union ma most vibrant and Kupet. En a union ma utegno. En union ma nigi mbi. Koro ng'ata gombo mondo biye. Winjo gima timore. Ng'ata gombo mondo biye. To moloyo ogibiye gidwa mondo gibi mondo gitele. Koro en lero ma cutthroat. To jok moko ma bende okata jopuonj be koro owacho ni tang'o mantiere Kupet ka. Koro gimbe sama Kupet nitiere gimbe biro gi rwethgi. Nikech ng'ato ka ng'ato koro mobilize joge. Koro gima noche nano mabe naneno gima lich mapok naneno e ngimana. Ka koro jopuonj ong'iewo nyaka jok moko ma kathirathira mago kathirathira mamiele yo. Kendo giwacho ni ok inyal donjo university ka. Ma endi gima koro watimo kendwa. Koro kuonde mang'eny kaka ne Migori no watimo mar research was good, ne en very peaceful. Kisumu research was good, ne en very peaceful, waseyudo result. Machakos research was good, ne waseyudo result. Kendo Kiambu result was good, noketo maber. But ka kuonde machalo kaka man gi challenge ne nitiere Narok to gi Homa Bay. Koro kata this weekend wadhi election kaka Mombasa, wadhi kaka Kirinyaga, gi Nyeri gini. Wadhi timo kuonde auchiel. Nitiere a lot of interest from within and from without. Tiparo ni interest gi biro nikech ang'o, gwandruok gi gibiro nikech ang'o. Dibed ni nitiere kek moro maduong' Kupet ka mipodo. Ina penji. In BC with the union we about a Kenya kasani apart from Kupet. Umako tunga peni Kenya duto te. Wamake kendo the center mar Kupet e counties. En gima bedo felt. Kata mana ka kibiro Nairobi ka imbe kapo gi cover Kupet ok imor. Yeah.
be momiyo ka ok iluonga e weche mag education mag New Year to ok imor. Ang'o miluonga? Ok ing'eyo ni gima biro wacho ka endi be serious. Koro kupet serious in everything. Koro kata ka nitiere gik ma ji neno mabeyo emomiyo koro gitimo maendi mago to koro bede interest. To gima nodhiera ni nitiere interest kata from outside. Ma kata kidhi tiyudo ka kata mana nitiere and siasa biro next year. Ngini watim election ka next year an election mar national government mar general election. Koro maendi bende koro ji manyo ni to ere jok mabiyo miya support. Ikuru local politicians in various counties are now becoming interested in Kupet. Go mani endi gima timore. To en very healthy to en cutthroat. En healthy. To wach mar Homa Bay cha koro yiero ma Homa Bay natiseyo kaka notim. No, gima notimore Homa Bay nok ber nikech the contestants no oyie mondo giti gi informal security. One not even security. Mono pose a lot of insecurity to the whole process. Kaito kuro negi overwhelm the returning officer and the police, and therefore negi make the whole process not to be not to go on. Kuro ne or about kuro there kuro upodnwari to report from the labor officer. Kwa say yodo to what the window what the regulator says and the commissioner of labor. Kuro kakwa bido advice kakwa brotein. Otherwise put gin nyaka gi wait. Yeah, and money the whole process kateneno ni no bedo about no okena cheap process. Yeah, nigeche when mobilize with the team election can give your printing ballot papers, providing all the electoral materials, and mobilizing the teams to be together, and even the electoral officers and so on, okay, cheap. Kuro, it will have to take into consideration so many things, but we'll get to them. Kawa say the report, official, kuko wanyalo engage. Otherwise, it has really disturbed us. And one year maybe osetimonwa which quote madu engage. Maybe the county of birth. So last election 2021, negative almost a similar thing. Kidukuro this time. Because I was there. Yeru maruen after 4 years. After 5 years. 5 years. Yes. Yeah. Aya, tokara mnako pogre mano nikitani nobede ka sabende la recordwa kaka jakanyo e sector mar somo kaka jagoro maduong' mar Kupet. Wach Kiharu cha to ni wachango nano ka ndini nyoro dichieng' manyoro no singo ne jo Kiharu ni jo day school gibro bedo mana ka gichulo siling 1,500 e higa. Wacho ni mano koro 500 per term. Mano bende nyalo kara time gwenge mamoko. Inge gima timore Sharon, okonego benia comment weche moko mag policy. Nikech macha to en politics ma the MP otimo. Ingini MP nigi pesa mang'eny mimiyogi for national government CDF. Koro komigi CDF kata miye 120 million. Budget manogocha ok en gima lich ahinya. Ingini ji nyalo paro mondo run a school gi 1,500 per term ok en possible. Tikech nyithindo nyathi ka nyathi mantiere Kiaru e secondary school e senior school en nyathi ma obedo attached to 22,400 and something. Kuru pesa no ok nyal run programs. Kuru embe komedo pesa cha taparo ni pesa cha chulo chulo pesa mar lunch. Kuru ka lunch no to chulo. To kadi puni MB CDF ose improve go infrastructure mar that constituency. To en right. Tikech kuru nge pesa midwaro mondo parents omedi for infrastructure. To okapani en policy mar ministry. Tikech nowuoyo kaka member of parliament for Kiaru. Yeah. Mana kamano giwachni mogik watiko chenro makama dibedang. Sorry? Wachni mogik parting shot mari watiko chenro makama. Mokwongo amor ni unu ero ulonga ka igo chaki kendo kata ka igiloro.
to mokwongo kwayo mana jopuonjwa mar Kupet, ma members mar Kupet, ni period mowatimo elections mag the union, wakaw matters gi seriously kendo wadil gi matters mag election kaka legal processes. Kik wadonje behavior moro manyalo miyo wa interfere with the rights of others, mabiro miyo wabedo targeted for sanctions ma ok necessary, kaka cases mane wasebedo go machalo mar Migori kata gi Manaro. Ok gin gik mabeyo union makoro strong kaka Kupet. Kupet is a very strong union, and wasebedo ka wan a very strong example of integrity, and therefore nyaka wa proceed to do that. To bende nyaka wa understand one professionals, nyaka watim gik moko professionally. Ka ok wanyalo timo gik professionally, to then it means ni koro wa succumb to the other feelings mag emotions. Onego bende wabedo very objective mondo wa lead the union to wa focus on the right values and the right strategies. And mano gima nyalo wacho. Erokamano ahinya jatelo kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono e TV mano mar Ramogi. Amen. Mana manya koram gajwang mano na kelo misori jagoro maduong' mano mar riwruok mar jopuonj mar Kupet ma bende nwalo segodo kotendre kod chal mar somo chutho to kolo matut grade mano mar 10 ma bende jonyuol tero nyithindgi skul e jumane bende ywak ntiere ni capacity mago mag sikunde mamoko bende thoth nyithindo bende pok odhi nyakoram gajwang ka nyaka sani iwacho ni nyithindo notimo penj mar KJSEA milion 1.3 nyaka sani mana maheo kwan mar 100,000 kende mosedonjo skunde mopogore kaka janyuol dibed ni en pek mane mintiere godo koso pod irito mar mondo mine kapo nono nyalo loko ne nyathi sikul duto te wabro bedo kwaluo yino mar minwete kege kanyo dakika en 26 tok saa 2 mar okinyi chen mabiro en tedo gi chiemo gi nyawadwa Jailieta nyinga Sharon Ngao ritur masane. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, Tich Adek, saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro monga jwange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix mokwe. Kaito ticha riyo. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha Adek nyakoro monga jwange akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday supuzo wake. Sapara kidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana.